Nyakoronga jwangi nukinyi majabero chopo kanyo sa pagario marukinyi geno mara ni chio yo makare ana chio makare kende kora mar kelo ni chendo maru pinyo kinyi mar chien tariko chiko dwe mara bichi ga mara alfario gi prario koda bichi machigne chendo maru achino machako sani sa pagario marukinyi nyakarom kanyo sa beach mano maro nyango nyakorom ga jwangi nukinyi maber mabende hoganda huchio koda weche mopogore mabendo sibido kati more e koro gwenge mapacho ka pinya kata mne gwenge mago mag Vatican bende no yier kanyo pop manyiena mabende koro kanisa mano mar kopere bende neno ka pod dhi nyime gi nyasi mano makoni kod kocha mano marido pop manyiena mabende biro bedo kata yo kanisa no bang' tho mano mar pop mabende ni useiki kata kamano odioche makawuonya kwarom ga jwanga bende obro bedo kwaluwo mano mano mar jaod bura makasipula mano migosi Ong'ondo Were mabende ikwe dalane mantiere gwenge makasipul e county mano ma Homa Bay ngini jotel mopogore biro bedo ka iworo e mare bende kopogore gi mano aneno ka oganda pod loso kotenre kod okang' mabende jatend piny Kenya nokao mano mar walo godo Erastus Edung Ethekona kaka jakom nyiena mano mar duol mochung' ne weche mag yiere pacho ka IEBC ka bende listi bende mago mag commissioners madero mauchiel ma bende biro bedo kotiyo godo machiegni ka duol mar IEBC bende nosepedha yanga kendo osechwal e nyimod bura maduong' ma pacho kae mar mondo migi kadhi duto tenya kwarom ga jwanga ngina biro bedo kwalose kwadhi nyime gi chenro magwa okinyi makawuono ami mana line up mapiyo bang' ma ami weche manyieni bedi gi ng'eyo ni gweng' nitiere ochiew nade bang'e nonro mar gazet nyakwarom ga jwanga mana kana singisi motelo kanisa mano mar kopere bende gisani nitiere koda jatendgi manyien Pope Leo the 14th man pop mano mar 267 mabende koro no yier bang' ndalo ariyo ka yiero makama osebed kitimo kinde ka kinde jirito neno ni iro mawuok dibede ni en marateng' koso makata mna marachara wagini iro marateng' osewuok nyaderiyo nyakorom ga jwang kata kamano duche manyoro naneno ka iro marachar koro nosewuok nyakorom ga jwang matiende ni koro noseyier pop manyiena pop mabende nen cardinal mano mawuok e piny Amerika mong'ere gi nying mar Robert Francis Prevost mabende koro biro bedo katayo kanisa mano mar kopere Standard gi Daily Nation duto te anno ka gichuo tipo mano mar pop manyiena kopogre gi mano chal mar piny Kenya hadhi bedo kachako chakre saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi okinyi makawuonya kwarom ga jwang wadhi bedo kwalose weche mopogore mano mar jaod bura makasipul mano migosi Ong'ondo Were mabende iko dala no dichi makawuono kopogre gi mano bende wang'i anena IEBC chuogo IEBC nyakwarom ga jwang kanyaka sani nyinge jatend piny Kenya bende osechwalo nyaka e od bura maduong' mapacho kae ndi kan nasomo kata mna ote mabende nuworo kanyakla kod ote mabende jopiny osebedo kata mna kapoge mbui mopogore jopiny bedo kod abuok nikech ne nok gin gi geno ni nyalo yier Erastus Edung Ethekon mawuok e county ma Turkana kaka jakom manyien mar IEBC kata kamano od bura wang'e ni nyak gin bende gintiere koda ting' mano mar puodhe kata oyo bang'e ang'eno biro bedo kwantiere koda chenro mano mar ng'e jothumbe wa kawuono en chieng' tich abich nyawadwa Solomon Atito nyakorom ga jwanga chakre saa 2 nyaka saa 3 odhi bedo kokilonwa chenro mar ng'e jothumbe wa ikete mana TV mar Ramogi mar mondo ming'e kit thum kata mna jathum mabende obiro bedo komenyo chenro mar mbako romo chieng' tich abich mana ka pile waja bedo gi jo rowere kata mna yudhe adhi bedo gi rowere 4 thor wach mabende biro bedo ka poro kodgi en kotende kod chuogo IEBC manyien kanyaka sani noneno nonro mabende kambi matimo nonro mar TIFA ne ogolo geno mabende jopiny na nitiere godo kanyakla kod okang' mabende jatend piny Kenya nokawo duche manyoro mano mar yiero Erastus kaka jakom mar IEBC kanyakla kod commissioners auchiel mano kaduola mano mar IEBC pach rowere kotende kod chuogo IEBC debed mane bende gintiere koda geno gi IEBC mabende ichuogo process chenro mano mar yiero jokanyo mag IEBC bende nota e yo machal nade abro bedo ka winjo pach rowere e pacho kae in bende kintiere dala kata kintiere kamitie bende kwa weyi oko mana ka pile warwako pachi kotende kod thor weche mwantiere godo chakre sani ioronwa ote lai magote machuok 2:600 mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel yudo e mbui mano mar Facebook, X, Citizen Digital, YouTube watiyo gi nyinga mano mar Ramogi TV tudi koda antiere mbui mano mar Facebook antiere mbui mar X, Instagram, TikTok atiyo gi nyinga mano mar Sharon Ong'ao bende koro nyaka giko nyaka watek chenro makama saa 5 mar onyango nyinga Sharon Ong'ao
Waid thund weche manyien. Nyakorom gajwang dakika na uchiel tok sa pagari marukinyi machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Robert Francis Prevost kata Papa Leo mara pagangwena. Kore papa manyien mar kanisa kopere tok yiero manotim e tielo mano mar adek. My report mar kaka chenro no nobedo. Giko iro marachar odhuolore kanisa mar Sistine boma ma Vatican. Ranyisi ni kanisa kopere koro yudo papa manyien. Papa namba 267. Yiero mar papa otime tielo adek, kae tielo mokwongo manotim nyoro, kotielo mar ariyo manotim okinyi makawuono, iro marateng' emanyo wuok. E tielo mar adek, Cardinals 133 manokuongore ne yiero no, nochope winjruok kendo yiero Robert Francis Prevost kaka papa manyien. Robert biro ng'ere gi nying mar Papa Leo mar 14. Jochiw arita mong'ere kaka Swiss Guard ma bende osebedo ka chiwo arita e kinde yiero no pangore laini mar rwako papa manyien. Dakika manok bang' mano, achiel kuom dhoudi mag kanisa mar Sistine yaore kendo lendo mar yiero no itimo gi Cardinal Protodicon. Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus papam. Bang'e, dhoudi ariyo moko ichaki yawo, kendo Papa Robert Francis wuok kaachiel kod jo Cardinals moko motene, machiwo ote kod geno mare ne kanisa kopere. Jokristo mosebedo karito yiero mar papa manyien rwake gi sironyo kod pamo. Nyithindo kod joma dongo duto nenore ka fwadho bandera mag pinje mopogore opogore. Ranyisi mar mor margi ne kanisa kopere oyudo telo manyien. Yiero no makoro chope giko en mana mor ne jokristo kanisa kopere, kakoro ginyalo wacho habemus papam. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Papa manyien mano mar kanisa mar jokopere mano Leo mar 14. En jahigni 69 kendo nonro mare en mano mar piny Amerika. Tasigande chalo nade? Cleophas Oloch miyo ler mar wachno. Cardinal Robert Francis Prevost e papa manyien mar kanisa kopere. E nonro mare ne onyuole tarik 14 dwe mar 9 higa mar 1955 Chicago e piny Amerika. Owuok e riwruogno mano mar Order of St. Augustine, riwruok mane odonjo e higa mar 1977. Bang' bedo e tiegruok kuom kinde, ne oyudo orodini kata sakrament mar orodini e tarik 19 dwe mar 6 higa mar 1982. E tich mare kaka jadolo, osebedo kaka jamisonari e pinyno mar Peru e kind higni mar 1985 nyaka 1999 ka otiyo e lemo mopogore opogore e tijno mar dolo. Obedo bende kaka achiel kuom jotelo mano mar riwruog St. Augustine e kind higa mar 2001 nyaka 2013. Ne oyiere gi Papa machon Francis kaka jabisop mano mar Chiclayo e piny ma Peru. Thuolo ma omako e kind higa mar 2014 nyaka higa mar 2023. E higa mar 2023 ne oyiere kaka jatend kuku mar yiero jobisop e piny mangima mar din jokopere. Thuolo ma omako nyaka kawuono kama oyiere kaka papa namba 267. Tarik 30 dwe mar 9 higa mar 2023 ne oyiere kaka Cardinal kod Papa Francis. Ei sombe en kod tiegruok mamalo e chike mag kanisa kata canon law mane oyudo kawuok e mbalariany ma Pontifical University of St. Thomas Aquinas kata Angelicum
e boma marom. Dwe mar ariyo higani mar 2025 ne oidho ngas nyaka e lemo mar Cardinal Bishop mar Albano. Robert Francis Prevost okawo nying mar Papa Leo mar 14. Papa manyien Leo mar 14 nikod lonye wacho dhok adek maler kendo manimba: dho Kisungu, dho Spanish kod Italiano. Okaw kar mosenindo Papa Francis mane otho kendo noiki dwe mokalo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Pogre gimano hachije mamuka bich mitudo gi nek mano mar jaod bura makasipulo ngondo were nochwale doho ma JKIA kama jomun bura no dwaro ni mar mondo mimigi thuolo mar gengo negi kuom thuolo man mabende nonro pod dhi nyime. Kaka jafamo marwa Efi Nyakidi lero, achich machielo ma en jasiasa Philip Aroko manyo geng ni nyoro to ok ne ochwala e doho, kamano ok omoro okinde mage. E doho ma JKIA bore Nairobi, achija bich mitudo gi nek ma jaod bura makasipulo ngondo weri nochwale nyim jang'ad bura Irene Gishobi. Alan Ogola ma en jachiwarita mar mosenindo ngondo, Walter Wino ma en dreba mare, Ebelo Chieng mong'ere gi nying ma Dev Kalo ma bende en director ma Lake Basin Authority, Edwin Oduoro Dhiambo kachiel kod Dennis Sewe Manyasi nochwal ka apis ma Jamin Buche dwaro ni chiw ndalo 30 mar gengo negi ka nonro dhi nyime. Kata kamano, ne en ywaruok makagi kacha e kind apisasgo kod okil mar achich machielo Philip Aroko manokochwal e nyim doho. Kaluwore gi okil Danstan Omari, Aroko nyocho pete sendo bila magigiri mandiko dhoge tok chik kowuok kuom apisas mago kwach kich ni en bende itude gi nek mar Ong'ondo Weri. Kata kamano, jomin bura oyango ni Aroko norwake bugo bila e tesendo bila makasarani kar saa 6:18 mar otieno. The mischief, Your Honor, in this matter is that our client is being held away from courts so that we don't make an application for him to go and attend the burial. Indeed, Philip Aroko was arrested yesterday night and was booked by OB number 2/8/05/2025 Kasarani. Jang'ad bura Irene Gishobi korka kore nowito oko paro mar chungo chenro doho kawuono kaluwore ni Aroko nokochwal gi achije mamoko. Since the time Philip Aroko was booked in custody by OMB number 20805 of 2025 at 12:18 a.m. on 8th of May 2025, 24 hours are yet to lapse. I therefore agree with the prosecution counsel that the said application is premature. Okinde mochung'ne achich Philip Aroko e bura otudo meko mare gi weche mag siasa ahinya to tok Aroko yango ni obiro laro lemo ma jaod bura makasipul e yiero mabiro. He will be in the ballot 20 after the IEBC is constituted. He was selectively brought to be arrested. And he has not been brought today because we wanted to seek for bail for him to go and bury. Achija bich manochwal kawuono okwayo doho mondo mi oyie odine gi tesendo bila kendo buchgi winje doho mani machiegni gi kuma nek mar Ong'ondo notimore. Gino ma doho kiny ne chiwe duoko. So I'll deliver a ruling on whether this court has jurisdiction or not tomorrow. That will be 9th of May at 10 a.m. Gisani, achije go duoke tesende manyocho geng negie. Doho koro chiwo chik ni achije duto manochwal kawuono oduoke tesendo bila mopogore nyaka kiny kigeno ni Philip Aroko bende kiny ne chwal e nyim doho makamano. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Koro mgojong'e ni wach mabindo biro bido kwa ng'iyo kaponono ni Philip Aroko ibiro bido kichwali doho odiochieng' makawuono. Kopogore gi mano, obilo yango ni giseyudo mudhola mane otigodo e nek mano mar jod bura makasipul Charles Ong'ondo Were. Ugai mar obila Douglas Kanja kod jatendo kwach kich Amin Mohamed bende yango ni ji ariyo mamoko osendhi kendo kelo kwan mag ji mosemaki mak bende gisani koro chopo 10. Walter Nyambaga gi report mathoth. E kinde mobila medo diro gogo mar yudo adiera kotenore kod nek mar jaod bura makasipul Charles Ong'ondo Were.
Ogai mar obila Douglas Kanja olero ni obila oseyudo mos dola kido mar Salzimas magilero ni osetim godo njore nyadidek monywando mecho e yor agoko. The ballistics report we have received unequivocally links the Salzimas pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. This critical piece of evidence not only identifies the weapon used in this heinous act, but also reveals its involvement in the series of other criminal activities. The same firearm has been implicated in 3 separate robbery incidences across Nairobi and Kiambu counties. Kanja olero ni ji ariyo mamoko nyo mako tino manyoro e kendo mano chopo kwan jok mosendhi kod obila chopo 10. 2 more key suspects were arrested yesterday, bringing the number of suspects in custody to 10. E kindi ji 10 go manie lwet obila kendi med non oting'o jariemb apiko ma itudo kod kojanek mag ja od burano nyaka kama ne onege. Obila bende nyo mako Juma Ali Ika ma en obila ma itudo kod chano kendo chwalo kaka itimo njore no. Obila nyo yudo e pare nyamburko mane otigo de kojanek ka ikwepo kode. David Mihingo Kagame bende ne romand bang' dhiye kod obila ka oyude ni en kod tudruok kod kweth njore mar mjahidin mane omonjo kendo nego Ong'ondo. Obila bende nyo mako Douglas Mushiri Wambugu ma ondhi bang' tipo mag wang' dede nyiso ni ne entiere kama ne otimie nekno ka itude kod bede kanyakla mane ochano tho mar Ong'ondo. William Imoli Shigali ma bende ong'ere kaka Omar Shakur obila odino ne od ang'ech ka en emichich kod ni ne ogwelo nyaguok mar mos dola mane okaw ngima Ong'ondo Were. Obila bende nyo mako Alan Ogola ma en jarit Ong'ondo Were ka itude kod bedo kod ng'eyo nek makamano. To bende en ne orem rakore kod jonek e kata odoko ni ne omanore kod magina kama ne oweyo ma ok ochio baye kata achiel moro. Jariemb nyamburko mar Ong'ondo moyangore kaka Walter Wino bende sani ogora tege lwet obila ka ichich kode ne obedo kod ng'eyo wach nekno e kendo ne ogwenyo gari mane jatelo notiyo godo chieng'no. Philip Nason Aroko bende ni e lwet obila ka itude kod nek mar Ong'ondo kendo ichan chole doho. Obila chich ni ng'iyo margi kod mosenindo ok nyone kare kutonde kod weche siasa. Director mar Lake Basin Development Authority Dave Kalo bende odinne kod obila ka ichich kode ni ne otudo njore mar nek mar Ong'ondo. Magi timore ka jagoro mongirre migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo bende olero ni arita oseridi motegno kendo chenro mar iko jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were biro timore e yor kwe. We need to give the late MP a decent send-off. We expect that the ceremony will be peaceful. We have the relevant government agencies working closely with the leadership of Parliament because this was a member of Parliament. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Rumbi mar lit gi kuyo kwa kaunti ma Homa Bay e kinde mar ringreja od bura ma Kasipul Ong'ondo Were no chope kaunti no motelo ne ik mare odiochieng' ma kawuono. Ringreja od bura no norwak gi nyadhi kowuok e paw ndeke ma Kabunde ka itere achiel kachiel nyaka Kachieni Kasipul. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay IEBC lero. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga notelo ne jotelo mamoko e jiwo kwe e kinde ikno. E alap ndeke ma Kabunde sabich mar okinyi ndege motingo ringreja od bura ma Kasipul Ong'ondo Were molo achiel kachiel alap ndeke ni gi ringreja od bura no. Familia mar Were jotelo kachiel kod joywak meche gi meche bende ne omol e alap ndeke ni mar omo ne ringre motelo ne nyasi mar kopo mare mogik mibiro timo odiochieng' makiny. Karita kwe bende ne ojiw mar neno ni kwe obedo e kinde mane kowo ringreja od bura no. Thuolo machuok ndege chung kendo familia mare wuok achiel kachiel ringre golo kaiti timo ne alam machuok kaiti kete nyamburko moyiedhi ka ji wuok wuotho chomo dalane mane gweng' ma Kachien. Nyamburko mathoth apikni bura kachiel kod joywak meche gi meche ne wuok oko mar omo ne ringreja od bura no. Ka wuok e alap ndeke ma Kabunde ringreja od bura no ne odonjo e boma ma Homa Bay kama joywak meche gi meche ne wuok oko mar kowe ka moko bende ne fwayo genga paya ka gichiwo ne luor mogik.
kweth nyamburko manoko ringre jaod burano ne otiyo gi apaya mawuok Homa Bay kochimo Kindu Bay kama jopiny oyudo thuolo mar chiwo ne luor mogik ka gidonjo Kosele nyaka e boma ma Oyugis kama jopiny ne obedo kod thuolo mar neno ringre skund Primar ma Goro Sare. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod jotelo mamoko ne ojiwo oganda jo Homa Bay mondo nya kwe kod orwok makende e kinde ma Kenya timo kopo mar jaod burano. Adwa gone jo Homa Bay gi jo Kasipul erokamano nikech giseketo kwe. Giseketo kwe makende kendo en herowa ni kiny bende wako gai ma milambo wuoi ma wuoduon lo wadwa ni wakowe gi kwe, wadwa ni wakowe gi nyasi, wadwa ni wakowe gi nyadhi mondo piny ong'e ni Ong'ondo Were ne en ng'a. Wadhi kowe kaka mijumbe manotho ka ni ofis kendo wadhi kowe gi nyadhi, wadhi kowe e yo makare kendo wakwayo ni kwe mondo bedi ka wakowa wadwa sirkal. Wanga bende nokwero joma koro tude gi nonro masani obila mag okwach kich dhigo nyime nek makoch mar jaod burano ka okoni mondo chiw thuolo ni obila mondo tim nonro margi kaluwore kod nek makoch manotim ne jaod burano. Obila timo nonro margi kendo pod gidhi nyime kendo waseneno ka gik mang'eny osetimore e nonro no. Nitie jomoko mawacho ni gavana otimo kama kata owacho kamacha. Adwa wacho ni an kaka gavana ma Homa Bay aonge tudruok moro amora gi nonro ma obila timo. Wadwa ni obila otim nonro gi to gibiro miyowa report e wang' sa ni ng'ama notimo tim maundu ne Mheshimiwa Were. Magi timore ka komiti mar arita kwe e kaunti ma Homa Bay ka otelegi gi komisona ma Homa Bay Moses Lelan ne ogolo siem ne jogo machano rocho kwe kinde iko mar jaod burano ka okone gin kod maling'ling mag jogo mani kod paro mar kelo koko e kinde iko no kendo gibichiwo negi thuolo. Credible intelligence points to certain known individuals planning and inciting unrest during the funeral proceedings. This is not only unacceptable but deeply disrespectful to the memory of the late Member of Parliament and to the grieving community. We wish to categorically state that no individual or group will be allowed to instigate, sponsor or perpetuate violence or lawlessness during this time. Wuoth mogik mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were ochakore ayanga lap ndeke ma Kabunde motelo ne chenro mar iko mare mibiro tim e dalane manyika chieng' odiochieng' makiny. Jotelo kaachiel kod arita kwe kaunti ma Homa Bay kaendi kwayo kwe ka giwacho ni giseketo okenge makare mano ni iko mar Ong'ondo Were obedo makare odiochieng' makiny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Poromga jonko tenre kod mano mar migosi Ong'ondo Were wang'eni timore ayanga e dalane mantiere Kachiena mano e gwenge ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono na nyisi ni en nyasi ma bende biro yuore gi jotelo mopogore opogore. Kata kamano maduong' en wach ma bende jotelo pod lando mar mondo mi onya kwe e kinde mano mar Ong'ondo Were. Kopogore gi mano jatend migawo mar arita mano Kipchumba Murkomen wacho ni nyaka to bedie neno ma oromo kowuok kuom okwach kich kaachiel kod apis ogai mar Jamin Buche e wi jolos sinema mane otang' gi od fwambo mano mar BBC e wi ng'anyo mane rawere obagi alwora mar od bura ma pacho ka higa mokalo. Murkomen oliko ni jogo mane odonjo e od bura mamalo e kinde ng'anyo mar Gen Z gin ji mane oore gi jadito moro machon e sirikal mondo mine gi monj jo od bura. Sintho Nyango ni kod ler. Tendo bila mag okwach kich dwaro ni jolos sinema Christopher Wambugu, Mark Denver Mushira, Brian Adagala kaachiel kod Nicholas Ombugu twe jela kuom higni 25 e wi ketho mar tiyo marach kod masinde mag kompyuta e wi keto sinema ma otisi ni Blood Parliament e wang' jowi mar BBC. Kata kamano, ketho ma odonjnego achije ang'wen-go imedo kwedi kod okinde magi ka jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen to singo ni jotim nonro igeno ni dhi timo tich maler maonge kod mibadhi. I believe that the DCI will do the right thing, and I believe also the courts will do the right thing, the DPP will do the right thing. There are many structures of checks and balance. Somebody is not just going to be charged because the investigations are also reviewed by the DPP, and then the courts will find out whether there was an offense committed or not. Sinema no mar Blood Parliament ne omenyo lipot mar kaka pisas Margarita ne otudore kod nek mar rowere mane ng'anyo ka gikwedo paro mar chik mar omenda. That is a protected area. So by the time you are stepping inside that parliament, you are already breaking the law. Now you're looking for MPs to hurt and all those kind of things. I want us to first agree that the people who invaded parliament were not peaceful protesters. If we don't agree like that in Kenya, then we have a problem. Murkomen yango weche go e kinde limbe mar jiwo twak e wi arita kwe e kaunti ma Tharaka Nithi.
Cynthia Onyango, Ramogi TV. Governors omedo kaso lweny margi kod sirikal mamalo ewi chenro mag counties mago ma sirikal mamalo pod tayo. Tinende ni gidwaro mondo od bura mar Senate olok chik kendo miyo counties teko mar tayo chenro mar keyo teko stima e pacho kae. Chenro mar keyo teko stima e gwenge ma pacho ka osebed ka itayo kod migawo mar teko kokale bad migawo mar REREC. Gino ma governors odhi ataro mar chik. Defomo mar siasa Chris Awino nigi ler mathoth. Sirikal mag counties otero lweny machielo e dhod sirikal mamalo bang' seyo sirikal kuom ng'wano omenda duto mar tayo chenro mar keyo teko stima e pacho kae kendo weyo counties ka gwonyore gi pado. Governors lero ni chik matayo chenro mar keyo teko stima e pacho kae yango ni sirikal mamalo kod sirikal mag counties onego pogre pesa mar tayo chenro no omenda ma sirikal mamalo osebedo ka omoke. Despite the Constitution and the Energy Act 2019 assigning county governments the function of electricity regulation, that is planning and development, even in commercially available areas, county governments do not have direct access to the rural electrification program fund. Riwruok mar Governor COG kwayo senators mondo tim lokrok ne pen chik matayo chenro makamano kendo keto chenro mar keyo teko stima e bwo counties kwayo ma senators orwako. The COG urges Senate to consider amending the Energy Act of 2019 to expressly provide allocation of REP levy to the county governments. We want to inform you that this has already been done. Our clerks have already gone ahead. They have already made a draft for amendment to that Energy Act, and we are going to be considering it next week. Counties bende seyo sirikal mamalo kuom weyo negi ting' mar chulo gope mag teche mag wang' apeyni e bombe madongo ma pacho kae, wach magiwacho ni onego ting' kod sirikal mamalo kod sirikal mag counties. Lighting is conceptualized and implemented at national level, and then the electricity bills are passed on to the counties. Recommendation by the council is that intergovernmental agreements between national government and county governments should precede any street lighting projects. Dwaro makamae biro e kinde ma governors osetero jod bura e doho ewi omenda mar kongo apeyni mong'ere ka RMLF. Dwaro makamae bende biro e kinde ma ogai mar ODM Raila Odinga dhi nyime kod goyo debe ne chenro mar miyo governors omenda mar NGCDF kowuok e lwet jo od bura. Mana kaka muma yango ni gimoro ka gimoro ni kod kinde mare, riwruok mar Governor COG neno ma kinde maber mar mako sirikal mafuanda kendo pong'o odher mag counties. Mabiro bang' COG nyiso od bura mar Senate ni gidwaro mondo omigi teko mar keyo teko stima e pacho kae, tich ma osebedo ka itayo kod migawo mar teko e sirikal mamalo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Korongo jongi report mar Chris Awino bine makelo waigiko mano mar weche manyien okinyi makawuono dakika oskadho pradek tok saa 12 mar okinyi. Chendo podi e lach akaw yo matinya korongo jwang aduo kanyo kod nonro mano mar gazet kik dhi mabor. Nataka tu mkale mali safi agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo but hatuko expect iende hivyo watu watumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woi ya 4, so in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale, so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Teacher Beach kocha kure saa ngweno tieno nyaka saa uche lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga kachil kora jawa maliet kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunje luo kapela nako ni wangne kawadokocha
nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungania boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. On Citizen Duca. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Waktich ka waktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati chadek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahid edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawan. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka injo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko. Koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo.
mana e Ramogi TV. Nakwarom gajwang dakika en 35 tok sa pagaro marukinyi machiegni maine nonro mar gazet matai nyinga Sharon Ongao. Kaka pile nyakwarom gajwang wanono gazede ariyo, The Daily Nation kanyakla koda The Standard. Thor weche manno komi pek nyakwarom gajwang en kaluwore koda yiero mano mar pop manyiena, mano mar kanisa, mano mar kopere. Odiochieng' odhiambo manyoro nyakwarom gajwang kanisa mar kopere no yiero pop manyiena. Mano pop mabende no yier koda cardinals 133 bang' thuolo mano mar odiochienge ariyo. Emaneno ka en thor wach momi peke Daily Nation kanyakla koda The Standard. Antiere gi jafwambo Eric Oker Kizito mabeda bro bedo kaneno godo gazet. Kizito amusi ni Mr. Ichenade. Achio makare Sharon. Kendo wadoko erokamano Nyasaye momiyo okinyi masani. Sharon koro keno nyacha kone bus papan popo yudore. Mano nyothor wach mane kech koro nuimanyo papa. Dibeni jakopere. Ok ajakopere to walogi nikech man kanisa mano chakre chon maduong'. Mise mar alam no chakre kuro. Koro weche duto kaka ne gitimre nwalogi machiegni ahinya. To koro mano wach mano tuch. To bende wuok wil ni piny Kenya kae be wonde wach no tuche. Ni koro jatend piny Kenya William Ruto nowalo jakom mar IEBC kaachiel kod komison auchiel ma koro nyingi ochwale od bura mar mondo mi opuodhi. Mago weche manyo tuch. Bende jod bura mano makasipul mano negi boma Nairobi kanyo aneno kanyo ter dalane motelo ne ikne mitimo odiochieng' ma kawuono. Nyoko wach ni nyi kowe gi nyadhi kanyo kanyo ter dalane wuoth macho chakre Kabunde nyaka chop dalane nyen wuoth manyoka oseche mang'eny nikech nyogi buoro kuonde mopogore opogore ka jopiny nene. Koro en kuyo kod lit momako jokasipul, momako anyuolane, momako oganda nikech ne en jagono mane yale od bura moriwo jo Kenya duto. Don koro wachak nonro mar gazet nyakwarom gajwangi gazet mano mar Daily Nation. Thor wach mana kana sinyisi kanyo en kaluwore koda papa manyiena, mano mar kanisa, mano mar kopere. Papa iwacho ni Pope Leo mara paga ngwenya kwa ramgajwang. Kata kamano en papa mungere gi nyinga mano mare wacho ni Robert Francis Prevost osebedo cardinal mano mowuok e pinya mano mar Amerika. Yiero mare bende koro timre bang' ndalo ariyo Kizito. Oganda na rito koda siso jopiny jokopere na rito koda siso ni bang' tho mar Papa Francis en pop mane mabende biro bedo kaka okare. Tingeni yiero notim koda cardinals 133 koda adek. Oganda osebedo ka rito odiochieng' mokwongo gineno mana ka yiero marateng'. Odiochieng' manyoro bedwa no yiero marateng' ka wuok moworo ni doctor dibed ni yiero ni nyalo kendo ichoro nyime koso dibed nang'o. Bang'e nono ka yiero marachar na wuok manyiso ranyisi ni no yier pop manyien. Ero inene kanyo nyakwarom gajwang' ong'ere gi nying mano mar Cardinal Robert Francis Prevost. Anoko koro mire nying mano mar Pop Leo mar 14. Sharon tokrito mago jokopere kaachiel kod oganda mathoth manyochopo St. Peters kachacha maromo oganda 15,000. Nyogi rito kaka mane wacheno yiro mano kuongo dhulore mano marateng' tok ndalo ariyo marachal no dhulore makanya miwacho nang'o Habemus Papan papa no yudore tok yiero mane koro cardinals no yiero kanyo koro papa yudore mano Cardinal Robert Francis Prevost Mama en papa manyien mar kanisa jokopere mabende koro no yiero nying mar Leo mar 14. Cardinal no makoro en papa no nyinge no kata mano yiero mar Leo 14 manyiso ni papas mosetiyo kod nyingno gin 14 mama nokwongo ne Leo the Great. Koro nonyuole e tarik 14 dwe mar 9 higa mar 1955 e boma ma Chicago e Illinois e piny mar Amerika. Ma koro en jatend kanisa kopere kendo en motayo boma Vatican mano Vatican City State kama obedo raia mar Amerika ma bende wacho nang'o en ja Peru ja Amerika manyandwat kata jakanyo mar Agostino mokwongo bedo papa kanyo Sharon. Ne otiyo tije mar alam kata dolo Peru kacha kama notiyo kuom kinde malach momiyo bedo raia mar Peru mano ma dho kisungu wacho nang'o bedo citizen makuro by naturalization. Sharon
bedo papa mar konyo chakre odiochieng' manyoro mano tarik 8 dwe mar 5 higa mar 2025 ka okawo kar papa mano osenindo Papa Francis. Lemo mano mako ne en ka notelo ne kweth mar Order of Saint Agustino mano chakre higa 2001 nyaka 2013. Notiyo kaka title of Bishop of Safar mano higa mar 2014 nyaka 2015. Nobedo jata tije Chiklayo mano higa mar 2014 nyaka 2015. Kamano bende nobedo bishop mar Chiklayo chakre 2015 nyaka 2023. Cardinal nobedo cardinal deacon mar Santa Monica mano higa 2023 nyaka 2025. Koro wacho nang'o nobedo prefect kata jagono mane tayo display mar bishobe chakre higa 2023 nyaka 2025. Ne en jatend pontifical mano duol mar Latin America mano mag jo bishobe kanyo chakre 2023 2025. Kama koro wacho nang'o nobedo cardinal bishop mar Albano higa 2025. Mana kaka odas kaka ne jafwambo Cleophas ne wacho cha ne wale dwe mar 6 tarik 19 higa mar 2019 kod jadolo Jean Jadot. Kama bende nokete jakwath kanyo dwe mar 12 tarik 12 higa mar 2014 kod jadolo James Patrick Green. Angeni nonde to lach nonde lach kalore koda tije mosetimo nyakorom Gajwang bende angeni Cleophas manaka isewacho bende nosechunwa nonro mano mar papa manyiena mano Robert Prevost mabende manaka kisacho kizito nyonyole higa mar 1955 nyakorom Gajwang nyaka sani ka wantiere higa mar 2025 en jahiga Praberio nyakorom Gajwang. Tipo nene no kanyo bende uduchi manyoro no loso koda jo Kristo mabende no chokore. Kisomo ite mar 2 gi mano mar 3 nyakorom Gajwang mano mar gazeti mar Daily Nation. Ibro bedo kineno kaka nyasi no bedo odiochieng' manyoro mano king'iyo wacho ni white smoke American is now the new pope after 2 days of voting. Wacho ni papa mano masane mosenindo mano Papa Francis na owuok wacho ni Jesuit order to Pope Leo mar 14 en Augustinian mano nonde nyakorom Gajwang. Ite mar 3 bende adwaro mar mondo miwane ite mar 3 nyakorom Gajwang kama bende nyasi no bagi gi jo Kristo kweth mopogore opogore odiochieng' manyoro bang' lendo no wuok ayanga de koro iro marachar wuok koro nitiere pop manyien. Ite mar 3 adwaro mar mondo miwane mapiyo piyo kapok wadhi e wach machielo. Sharon king'iyo ite mar 3 koro johera kata jo Kristo ma kopere no chokore St. Peter's kachacha kane girito mane gido duoko papa no yier kendo koro papa nitiere Leo mar 14 ma bende sache mane otim lendo makamano dakika matin to dhoto yaore to biro olemo omoso jo piny ma bende owuoyo mana kaka Cleophas no wacho en kod lony mar wacho dhok 3 owacho Kisungu owacho dho Jerman owacho dho Latino kendo iwacho nang'o onyalo ndiko gi koro kineno kanyo nen mor mane timre ka gi kacha ka jine fwayo badgi jine mor kanyo nikech koro gido jadolo ma koro dhi tayo awach kata ni Vatican en boma maduong' boma mogen boma miwacho ni Nyasaye nodhiye ma en boma bende miwacho ni ochung' kien memomiyo kata kineno pesa mar dwencha dola kacha tido ka St. Peter's ja ogore toke mano kama ler kamogen Sharon. Aya, koro kanisa makopere iwacho ni congratulations mano mar yudo papa manyien ma bende bro bedo katayo. Kopore gi weche mag motenre kod pop manyien nyakorom Gajwang, wadhi ne weche mamoko ma bende osebedo katimore pacho ka odiochieng' manyoro bende oganda no yudo koda buok kaluwore koda listi ma bende jatend piny Kenya koro nochwalo ne od bura maduong' ma pacho kae listi mago mag chuogo IEBC manyien. Nyaka sani nyakorom Gajwang jatend piny Kenya no walo kanyo tipo mineno mana en attorney
mano mar sirikand kaunti ma Turkana mong'ere kaka Erastus Edung Ethakon kaka jakom manyien mano ka dul mar IEBC. In bende no makigi buok anno ko gana nacho ni ne gigeno yudo nyinge moko mwang'iyo godo neno ka jomoko wacho ni dibed ni en Anamadi dibed ni en Charles Nyachai kata kamano ogana no yudo buok ka kor jatend piny Kenya no walo Erastus Edung kanyakla koda commissioners mamoko auchiel manyaka sani koro nyaka puodh gi od bura maduong' ma pacho ka Omonde. Sharon no kabedo kod buok ahinya kech nyaparo dwe achiel mokadho kata kapok oromo dwe nwatimo nonro mar gazet mane wuoyo wi wach mar IEBC ni mana kanodong' odiochieng'no mane gitieko dayo kendo yudo jogo ma gidhi chwalo nyingi ne jatend piny Kenya William Ruto. To koro mane liekre odiochieng'no nang'o ni nitie ji ang'wen mane wacho ni nitie mbele mano kama ne sama ne dawo dhogi mane waparo ni koro kuom ji ang'wen gi ji ariyo ne dhi kawo nyingi gitero ne jatend piny Kenya. Kuom ji ang'wen gi Erastus ne nitiere kanyo, Amadi ne nitiere kanyo, kaachiel kod jomoko ariyo mane wacho ni nyingi nitie mbele. To bende mane liekre kanyo mano ndi kod gazet mar Nation ne wacho nang'o ni kaka ODM nitie kod riwruok kod UDA nitiere kaka ODM ne temo sero jatend piny Kenya mar mondo ni koyie to ket Erastus kata Ramadan. Koro kama ochopo ni waneno ka Erastus emoketi. Koro magi jok mane liekore ni nyingi ne tie mbele kacha. Ma bende ni wacho nang'o jomoko ne wacho ni gin maber ka niketo gi nikech kalure ni gin jok ma igi tin kendo gin jok miwacho nang'o pok ong'ere ahinya kata pok otiyo piny owacho ahinya. Kiwacho nang'o jok moko kaka Amadi kaka Nyachae gin jok miwacho ni bende osetiyo piny owacho ahinya mondo mi koro mi thuolo jogo matindo mar mondo obti. Erastus 48 kende. Ma bende koro nwaneno jatend piny Kenya William Ruto no walo jauchiel madhi bedo commissioners mano ka koro od bura obiro puodho nikech nyingi no osechwal od bura kanyo. Kama nwaneno jandiko maduondo od buche mano register of political party Nderitu bende no ochwal nyinge kanyo. Nwaneno Francis Odhiambo kano ket kanyo kaachiel kod jomoko ma koro biro tok bedo higni ariyo kuonge kod duolo manya tayo yiero kata yango kewe pacho kae momiyo kata kuonde chung' od buche moko kuonde alensi moko nitiere maonge jo chung' mage gi koro yiero pok otim kuongo nikech waonge kod duol matayo yiero kod yango kewe pacho kae ma koro wacho mang'o ma geno ma koro biro ne jopiny ma koro wacho nang'o weche ma kamagi koro inyalo tieki. En bende koro kelo geno ni kata koro yiero mabiro mar higa 2027 ni koro bet inyalo time. Koro kata wawacho ni kinde chuk nikech waneno ka kinde ringa ahinya ma higa 2027 chiegni kuonde midwano time yiero madundo bende ng'eny. Koro wageno ni ka diponi od buro bio puodhogi to gibiro tiyo tijgi malong'o. Magi koro jo Kenya ma bende wacho ni osetiyo kuonde mopogore opogore ma kata kinyo Erastus iyango sombe kanyo en kod somo ma iye tegna ahinya. Osomo nyaka mbalariany ma Liverpool kucho, weche mag law somo na mbalariany ma Nairobi kucho. Manyiso nang'o achiel kuom chik madwaro ng'ato bed kod lony mag chike en tiere godo. Koro jopiny tie kod geno nikech Sharon weche mag yiere pacho ka osebedo makare kendo jogo mosebedo ka tayo yiere pacho kae osebedo kod seyo mar kagi kacha. Koro en bende wuoche modhi rwako dhi chalo kod mago ma jo moko mosebedo kod seyo ka orwako koso en koro dhi biro kod wuoche moro mopogre ma jopiny abedo kode kod geno nikech IEBC ni jopiny ng'i ahinya yiero jopiny ng'enya. Koro wacho nang'o telo makare biro kochakre yiero otim makare. En mana ni listi ma kamano kopogore kar managi jakom mabende koro jatend piny Kenya nosewalo nyakorom Gajwang' wang'e nitiere commissioners mabende biro bedo ka tayo bende yiero iwacho ni tayo kaduola mano mar IEBC commissioners auchiel mabende jatend piny Kenya bende nowalo. Nitiere kanyo Nderitu mabende neno ka jopiny bende bodhore ni to mana en mana jalero mabende chung' ne registrar ndiko duond buche ma pacho ka. Nitiere Moses Mkwana, Mary Karen, Hassan Nur, Hassan Francis Odhiambo Aduola, Fahima Arafat Abdalla. To bende jo Kenya bende nacho ni Hassan Nur Hassan nyinge kinde mabende ni pedho listi mago mag nyinge mana opedhe kacha nyinge na onge nyinge mano mede chal ka gima no mede nyinge kinde mabende nochak doyo dho jogo mabende ne dwaro bedo kada mna ne dwaro yudo lemo makama. Mano koro wacho ni nying mano medi ba bende keluwe nyati yudo ka no laro nyaka bedo governor. Koro en ng'ano miwacho ni seche moko gima nomiyo nyingo med kanyo ma bende koro chopo kama koro nyinge bende koro ket kum joga auchiel mane jatend piny Kenya no walo ma koro ichwalo ne od bura
koro kelo to kanyo ka koro jopiny tie kod ng'ur ahinya kata mana an Nderitu bende ji koro wacho nang'o to en mantie ochung' ne ndiko duond od buche ni ma bende nchi winjo ywak ma duond od buche mopogore opogore nche chwalo kanyo kalore kod weche mag andika kaachiel kod weche mag omenda koro magi weche ma jopiny ng'iyo ni to ka koro kucho ne ywak nitie to kama koro bire ni bodhi tiyo malong'o koro magi weche mwarito wabro neno ni to bro gik nade kata kamanya Koram Gajwang' wengi duto te koro ochomo od bura maduong' ma pacho ka mar neno ka ponono ni gibiro bedo ka gipuodho nyinge ma bende jatend piny Kenya nowalo kata oyo ponono ni gipuodho Erastus Edung' Ethakon kaka jakom manyien mano mar IEBC obiro bedo kokao kar mosenindo mano Wafula Chebukati ma bende na tam mare mar igni auchiela norumo kanyo ka duol mar IEBC e higa mar 2023 mano dwe mokwongo mar higa mar 2023 kopogore gi mano Kizito wadhi wach machielo odiochieng' ma kawuono ibiro bed kitimo kopo mogik ne migosi Ong'ondo Were mano e dalane mantiere Kachien e kar chung' od bura ma Kasipul e kaunti mano ma Homa Bay ik mare ibiro bed kitimo odiochieng' ma kawuono to kinde ma bende ik mare itimo Nyakoram Gajwang' bende waneno ka obila kanyakla kod okwach kich gisebedo ka gitiyo kanyakla mano mar ndhiyo jogo eko ma bende ichich ni samoro di bede ni noriwore e nek mare nyaka sani Kizito wach mantiere ite mano mar auchiel ineno kanyo ka poda obila dwaro mar mondo mi omak achije mamoko nyaka sani achije mosemaki law mana 10 nyaka sani bende obila dwaro mar mondo mi achije mamoko 5 ochako mak kendo mano moriwo iwacho kanyo ni security guard mare iwacho ni jarit mare derepe kanyakla kod jirande mantiere dalane iwacho ni rural home mantiere dalane mantiere Kachien Sharon magi koro weche ma koro timre kokoro neno obila keta pedha mager ne jogo michich ni seche moko lwetgi nyalo bedo e tho mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were mano wito ngimane tarik 30 dwe mar ang'wen higa ni e boma ma Nairobi ka mano roundabout mantiere but kar kano ringre mar city kachacha koro waneno kanyo ka ji 5 mano maki bende koro obila dwaro mar mondo mi obed geng'negi kuom ndalo 30 kimedo tim nonro wach miwacho kanyo Sharon en nang'o ni koro obila tiyo kod wang' dede mano CCTV kaachiel kod simb ong'we yamo mar mondo mi ginonane malong'o kaka nobedo ma koro gitiyo kod CCTV mantiere command system mano mar piny owacho cha kaachiel kod CCTV moko mago mag ji giwegi koro inyayudo kata ka yore mane giluwo barabara kanyo jogo moketo CCTV e utegi mantie but ndara kamano ka bende gitiyogo ka bende nomako wach ma kamano ma bende koro wach mantie kanyo wayudo ka derepe kaachiel kod aritane bende koro gine jogo modinenegi kitudo kod tho mar jaod burani kech iwacho nang'o iyudo ka neno mane gichiwo ewi thone mano mar drepe kaachiel kod jaritane nogwenyore nopogore ma koro nochiwo to mane manokwongo miyo no gibedo kod penjo mathoth midwaro mondo mi gidwok kanyo wach mantie kanyo ahinya bende koro gitiyo kod simb ong'we yamo motelo kanyo nonyiswa ni lai mar ong'we yamo mano mar Airtel no otimne andika yor mirasia ema nitiyo godo kanigocho to koro jok miduogo mako gi Sharon iyudo ka nitiere tudruok gocho kama ne onege cha kod simbe mane donjo kanyido ka koro nitie tudruok memedo ka ji mathoth bende koro pod imako iwacho ni en nek mane ochan ahinya kendo malong'o mano ka okinde kichano mano motelo ne koro nekone koro wageno ni bro tim nonro makare mar mondo mi yud jok mano otimo nek ma kamae mondo mi olu kodgi okang' mar chik okang' mager nikech kawo ngima ng'ato en gima rach ahinya ngima duong' ngima yudo dichiel ka koro anyuola ne nyithinde jogo manochung'ne ni kod lit e dho chunygi giywak kamacha en gino malit ahinya koro odiochieng' ma kawuono en odiochieng'no mitimo ne nyasi mogik nyasi mikoye godo kar yweyo mogik kama nyo neno odiochieng' manyoro kaka nyitimo ne nyasi kochakre kama inyigole kar kano ringre mar li kacha kodhi nyaka lap ndege kacha kokoy gi ndege nyaka alap makabunde mayudre Homa Bay kucho nyen wuoth makanino kata nyamburko manyo luwe kacha kineno kata jopiny manyoro mone jopiny manyo pangre ka kowe jopiny mabende nyo koro ywak kacha nyisa kaka jatelo maneni kod oganda mathoth kanyo koro odiochieng' ma kawuono wageno ni jotelo madito dhi chopo iko makamano ka koro watimone
kopo mogik. To magi duto te timore nyakwaram gajuanga banga ugai marubila Douglas Kanja bende duche manyoro no yango ni ntiere $5 mabende no yode mabende ilieko ni onego godo ongondo kopogre gi mano bende duche makawuono bende kopogre gi ikmare wege waduto bro bedo e doho duche makawuono kama bende achije madiro mabich mabende seyo kodanik mano mar ongondo were bende bro bed ka ichope doho mar mondo miginge chal marge kopogre gi mano ite marapar kizito mano mapiyo piyo weche motende kod thieth nyakwaram gajuang piny Kenya wachore ni osirem chulo omenda maromo siling bilion 1.6 mar mondo mi nyithindo minyuole pacho ka oyud chanjo mopogore opogore. Koro wacho ni nok mar chanjo sibedo ka neno e counties madirom 10 ahinya chanjo mago mag polio. Ano ka counties mobedo affected kama na counties mantiere koda chidhi nade makama oriwo Marsabit, Turkana, ntiere Garissa, Mombasa, Homa Bay, Kakamega, Nyamira, Trans Nzoia, Nakuru, Murang'a, kanyakla kod county mana Mabungoma. Sharon makro midhiero mwantie godo achiedh nade makro mako piny Kenya ka koro chanjo koro noke pacho kai mabende kotim nono tedo ka thoth kuonde thieth osiptal onge kod chanjo makamago manyiso nango tuoche kaka mag BCG tuoche mag athany mano polio tuoche mag tetanus tuoche mag ang'iew mago measles kanyo koro oganda kata nyithindo nitiere andaki ka koro iwacho kanyo ni omenda maromo bilion 1.6 pok ochul kambino machiwo yath mano mar Gavi mabende koro iwacho kanyo ni jatend migawo mar thieth nondiko barua mano kokadho yor mbui mar Facebook ka koro nokwayo Gavi mar mondo mi ochiw yath to koro kambino be wacho nang'o kanyo ni migawo mar thieth ni kod miriambo mathoth ahinya kanyo ka koro wacho ni winjruok mane nitie kanyo ne en winjruok mano nego bed ni dhi nyaka higa 2035 to mantie kanyo koro winjo kiwacho ni ogirimiti manoketi nonego bed ni chopo nyaka higa 2029 ma koro giseyo piny owacho ka giwacho nang'o ni piny owacho ni koro ni kod gopgi piny owacho ok dwa chulo nikech ging'eyo nang'o ni kinde mar ogimiti cha rumo chiegni koro wach mantie kanyo maduong' en nang'o ni koro tuoche makamagi ema koro waneno ka koro chimo jopiny nikech kaka mano mar athany en tuono ma koko yudo chenjo tido ka ji ng'ol koro athany girego ji kanyo koro wageno ni piny owacho bro ng'iyo wechegi oket makare nikech magi weche mag ngima ni kako ketgi to koro piny matuo to ang'e ni dongruok onge piny matuo bende ok nya puro piny matuo onge ng'ama nya dhi e puodho kata ng'anya dhi timo ohala koro weche mag thieth oket makare gowi ochul mar mondo mi wayud chenjo manina diera makende kata kamano kizito haneno ka wadong' mana gi dakika 3 kapok oromo saa 1 mar okinyi mar mondo mi watiek nonro mar gazeti mitantiere wach mano mako wang'i mane gazeti mar Daily Nation kapok watieko kata nonro mar gazeti wach mantiere kanyo ni koro odiochieng' ma kawuono doho mar ywagruok dhi timo ng'eto kaluwore kod ni bende Mwilu mano jalupo gai mar doho bende en kod chik mar loso kweth kata put mar joyal bura mar mondo mi ne yal bura ma kaluwore kod kweth mar joyal bura manoket mane rango kaka od bura nothicho jalup jatend piny Kenya ma Sean Gachagua oko koro ng'eto ne dhi tim duchieng' ma kawuono ma bende dhi tim kanyo en mar gana koro dhi keto ma duoko chien higa mar 2020 kama bende iwacho ni nochiwo paro ka bende nochiwo paro mar keto kweth moro kata mag joyal bura mane temo rango ni to weche mag chike obedo nade koro iwacho nang'o ni wach mantiere kanyo bende koro inyalo ng'i ka jomoko nyalo dhi godo mar mondo mi oketh od bura ka lure nang'o ni en ataro mar chik nikech gigo manotimre kanyo ni nokoluwo chik ma koro biro mana ka koro dipono odiochieng' ma kawuono waneno ng'eto kong'ado nang'o ni Mwilu onge kod chik mar keto kweth mag joyalo mar mondo mi oyal buche Kizita kuniro kumane ina kumbire nonro mar gazeti saya mana ino kong'adwa nyakwaram gajuang gazeti mar The Standard manaka na simisi motelo thoro wach magi miyo pek en manaka kaluwore koda yiero mano mar papa mano mar 267 mano papa mong'ere kaka Cardinal Robert Francis Prevost ma bende noyier odiochieng' manyoro kopogore gi mano The Standard wach mabed nano ka gimiyo pek bende en kaluwore koda tho mano mar jafwambo mong'ere kaka Edward Kwach
mabende Edgar Kwach mabende odichi manyoro ne olamne ringre mare mane kanisa mano mar All Saints Cathedral motelo ne ik mare. Kizito donge agonyi wachni mogik watieko. Aneno kwa chomo bende odira dibed nitiere adhula moro miditugi nano ka jo Arsenal na yuago reyo. Sharon ngeni wiende da wil to ma wach monego ben wacha team maduong' mano mar Manchester United norodho Atletico bao 4-1 bepe 4-1 manyiso na kuom duto gin bao 7-1 koro wadhi e final wadhi rado kod Tottenham. Koro ng'ena ang'o Sharon kodhi maber to Manchester United nyadhi tingo kombe mar Europa to koting'e koro wan wanyera Arsenal dong warita samoro be nyalo mana bau kaka ako ni kwa dipon wating'e koro wanyera mos niya wan chien kuche lig to kombe twating'o terwa Champions League we wariti kaka una Kizito agoni rikmone nyakumbiro henuro mar gazeti nyakon ngajwang saa chielo seromo wange we waka yo matin abiro koda chala mano mar piny Kenya mboko mweche mabende no nono matin kata mana man walidhe gazeti bende mano donjo godo e chal mar Kenya kik di mabor. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumwa jonta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chendro N. Dagma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Rosemary Ogonya, nimodi duenda nikaka sikiza kodni, di *812*784#. Tupare ya Ramogi TV en audio tote. Jumani erogo mar nyithindo. Wan gi gik moko mabiro moro nyithindo duto. Chakre talanta, tedo, shairi, nyaka miel kod thumbe mamit. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Machigni nyakura monga juange chenro mar Goma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakura monga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakura Monga Friday supu zo wake.
Sa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond ya wuoto nagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyakoro Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyakoro Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakoro Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ne bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawan. Nyakoro Jwang' asemi nonro mar gazeti sebedo gi ng'iyo kaka piny Kenya ochiyo. Gisani kora rokie twak e chenro mar piny okiny makawuono e chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore ma bende wabiro bedo kwa lose. Wabiro bedo kwa lose tho mano mar jaod bura ma Kasipula. Mano migosi Charles Ong'ondowere ma bende timone kopo mogik odiochieng' makawuono e dalane mantiere kar chung' od bura ma Kasipula County mano ma Homa Bay. Kopogore gi Nyakoro Jwang' bende wang'e ni achije abich ma bende iseyo koda nek mano mar Ong'ondowere bedo odiochieng' makawuono ibiro bed ka ichopo e nyim doho mar mondo mi ging'e chal margi kanyakla koda kum ma bende ibiro bed ka imiyogi. Kopogore gi mano Nyakoro Jwang' bende odhiambo manyoro nwaneno ka jatend piny Kenya ne owalo jakoma mano mar IEBC kanyakla koda jokanyo 6 mago mar duol mar IEBC ma bende nyaka gisani nyinge bakamago ochwal e nyim od bura maduong' ma pachoka mar mondo mi jod bura oyud thuolo mano mar yiero gi kata mar puodhogi. Okiny makawuono hayudo thuolo mar bedo koda yawuot luo 2 koda nyar luo 1 ma bende wabiro bedo kwa nono godo chala mar piny Kenya. Achaka nagi Recho Mulo, iwacho ni ladies first. Recho, amose ni misawa ichionade. Oyawre Sharon, erokamano kuom luonga e show makawuono. Amoso jo neno waduto no yawre uru kuonde duto ma untiere. Erokamano ahinya. Kopogore gi Recho Nyakoro Jwang' bende wantiere gi Tom Nduku Nyakoro Jwang' janon siasa. Nduku in bende amosi ni misawa. Erokamano. Okumusuruno yawre ni misawa. Wano joleji. Erokamano ahinya. Bende wantiere gi Ambrose Weda okili kamaloka Nyakoro Jwang' in bende amosi ni misawa. Oyawre ahinya Sharon, kwara moga mosu kamoro moro wantie oyawre. Praise the Lord. Yeso pak ageno ne uchiew kendo dhi kuonde mag tich mar gero Kenya, gero family,
and tero each other mbele. Ero kama na ina ngeni ntiere mathoth mabendo bro bedo kwatwa kikini thuolo mano mar saa achiel mabiro nyaka rombe jwang wachaka nagi yiero mago mag jokanyo mago mag IEBC nyinge mabende jatend piny Kenya nyeo walo odiochieng' manyoro buok mabende noka oganda mapacho kano yudo kaka bende gigeno yudo ni samoro jatend piny Kenya na dhi yiero nyinge mabende wasebedo kwa winjo kata kwa neno kini ne tipo ni kanyo nyaka rombe jwang e wang jowi inano jakoma mano mar IEBC mabende jatend piny Kenya no walo mano Erastus Edung Ethakona mabende wuok e county mano mar Turkana. Commissioners mag IEBC bende no yiero auchiel kanyo ineno Anne Nderitu ntiere Moses Mkwana ntiere Mary Sorobit Hassan Nur Hassan Francis Odhiambo Duola kanyakla kod Fahima Abdalla achaka de kodi Ambrose Weda kaluore koda nyinge mabende jatend piny Kenya no walo bende gin nyinge mabende kaka japiny ni geno. Erokamano dwoko Nyasaye erokamano mokwongo anyalo wacho ni at long last enie gima waserito e Kenya ka nitie constituencies moko ma ose negi lose member of parliament moko members of parliament mageno yier e kombe moko pok gibedo go joma nyo yier gi ha maber aneno ka jadala moro bende kanyo Mary Karen Sorobit bende was a year behind me college kana ang'eyo interview gi magi joma ong'ith magi joma riek gin joma beyo ang'eyo ni nyo samoro jo Kenya ng'iyo nyinge ma yande ging'eyo ga lakini nyinge magi yande ging'eyo go moko nigi gik miluongo ni baggages ng'ato koneno mato neno ko jogi nyien to yiero mbulu bende kwano mbulu bende en na pange gi kwane to ji dhi kagi luwo kaka dwaro gi tich kaka onego bedi to gibeyo kagi bare korio kendo to koro gibiro mana kethore koro bata paro ni en sawa. Yes. Nikech kaluwore koda nyinge makamano kaluwore koda nonro mabende nogolo koda kambi matimo nonro mar Tifa Nyakorom Gajwang. Oganda na geno ni samoro Ana Madi kaya na Charles Nyachae mana ni nyalo yier kaka jakom mar IEBC. Ok ni yiero kata ni nyalo wala gi jatend piny Kenya kaka jakom mar IEBC. Aken reche ni nene nade? Erokamano Sharon. Aparo ni wang' ni waneno pogruok joma ne opuodhi mondo lead the commission, especially kwa ng'iyo chair. En gima nobwogo jopiny ahinya kaka isewacho ng'eny ji ne dwaro ni gine nyinge ma ging'eyo mapile to gima ber ahinya ni wang' ni ok wane joma political figures and a lot of gima kizungu wacho a lot of influence yiero mane okadho niendi omiyo mana kaka Ambrose wacho an gi geno ni joma opuodhgi gin joma nigi rieko sijende mopogre areas mopogre kendo gin gi wealth of experience bende matine ni kama oket geni ginyalo tiyo maber kaponi gidwaro tiyo ne Kenya maber nekech giduto seche ma gidhi kawo oath of office ging'eyo gimomiyo ne gi apply e tich makamae omiyo wan gi mor kaka jo Kenya ni wang' ni gimosebet ka duoko wa piny ahinya waneno ka kuonde mamoko osebedo represented well including osiepa manie bathe kanduku be korgi nyaka ne waziri yier pok yiero betie matine ni pok giyudo representation e parliament omiyo en gima wa welcome to wan wakwayo mana ni joma oyier kaponi parliament dhi puodho gi kendo to ni gin joma dhi kelo pogruok kendo gidhi miyo IEBC a new face nikech gima jo Kenya oseywaga ahinya ni IEBC mose puodhi before magi okosetiyo kaka oganda ne expect ni giti gichalo joma already dhi kacha king'eni ana dhi kacha na dhi tiyo ne Nyarawila adhi kacha na dhi tiyo ne Canon Weda kata dhi kacha na dhi tiyo ne Nduku omiyo en geno marwa ni gidhi kacha gi paro maler maliw ni gidhi tiyo n'oganda mar Kenya mondo trust ma jopiny ne ni godo chon gi IEBC mondo duogi koro gidhi build trust and credibility of the commission. Wach wachel mabenda nino koganda mapacho kana puoye mbui hodiche manyoro en kaluwore koda age factor iwacho ni hikgi nikech kineno chair mabende no yier Erastus entiere koda higni 40 koda buru. Yes, kamano. Bende kopogre gi mano bende iwacho ni kaka commissioners bende no yier seona nitiere kaluwore koda yiero mane registrar e pachoka mano Anne Nderitu kopogre gi mano bende Nduku nitiere wach mutende koda Hassan Nur nikech iwacho ni mana osepedhi nyingi gazet jok mano ndikore lemo makamano nying Hassan na unge en odogo mede mana ka koro chenro mar dayo dhok na dhi nyime inene gi wang' mane
Ingeni awinjo kosiepe na mor gi nyinge. Tingeni office ber ka ji oneno ka ji otiyo. Ingeni wach election ma duong' ahinya Kenya ka wasona bedo kode chakre multi-party. Ema ji osechako ka debate i weche mag IEBC kata election body. To kidok chien tibro nwang'o ni election mosebedo maber. En mana ma candidate oyombo ma ji duto ng'eyo ni candidate ni oyombo. To kuonde mantie contention to IEBC koso tiyo maber. Koro gima duong' en ni jogi oyiergi to kwang'e ni wich mane ma gidhi birogo mondo wane ni bende ginyalo kata ok ginyal. Iwinja. En ang'o ma gidwa implement on the ground. Nikech kanya neno penjo mang'eny joma ni panel bende ne ko take Kenyan problems mosobedo ka golo result marach as a basis ma questions mane gigolo mondo kora wang'e ni jok mokalo gikali threshold mar problem mane jo Kenya neno. Yiero ok en about certificate, ok en about somo ji duto soma but koro gima duong' ka en ni do you stand the test of time. Bende ng'at manyalo chung farm kosin ng'ama nyalo golo advice. Iwinja. Kentie seche moko ineno ka election gi kada election manyokalo a candidate obed announced to nitie centers moko ma pod kura kokeli to kura mantie to very narrow. Iwinja. Mao gik makoro dwaro wisdom. Koro gima duong'i gini ma wan wanyalo wacho. Ingen election ma contentious e Kenya ken ma president. To bendo depend no president mane mochung. Gasa. Koro kai the challenge. Mane the school of thought ma paro ka team ni kaka jo wadwa wacho gi. Ka team ni en team maber. Challenge mari onego bed ni kanitie candidate mar stronger. Ere kaka wadhi biro kodgi. Ama gidhi implement. Nikech ingen election ma Kenya kae kirange maber won kaka wan jomo somo nonro. Jasiasa en ng'ama nyalo choko kata youth mabiro go koko to onge ng'ama dhi go kura kanyo. Iwinja. Tingen koro kinene yango maji mabiri rally to mane ng'amo yombo. Iwinja. To those things magi measures magi diketo. Masa magi announce result onegi ng'is ng'ata dier. Ni into jogi to ne ng'eny those kind of formulas. To gidhi tiyo gi jinade. Ni jo kine ka problem osobet ka en ni kuonde moko iwacho nwa kaka weda ing'en ne giongo adiere moro weda ni ing'en ne diere moro gin go nyango lo ne gin inside kabisa ikura ma 2013 ging'e kaka igajo gigi to no gibiro bugi nyisowa ni gigi gigajo ga nadi ing'en gik ma pok war understand Kenya ken ka gik moko gigajo koro mae the science that is a very big challenge. Ma jogi kodhi ga study gikuongi luong ji kaka weda gigi wuogo thengi mondo ginwang' the capture kaka gigi itimoga. Nikech wang'e ni ting'e gintiere godo nikech IEBC osebedo nono kuom thuolo mar higni 2 chakre higa mar 2013 bang' mosenindo Wafula Chebukati na wuoge kom dwe mokwongo mar higa mar 2013. Sani bende wan kodong' mana higni 2 kapok wadhi yiero maduong' mar higa mar 2027. To wang'e ni weda bende nitiere kar chung' od bura madero mapar maonge koda representation e kind mamoko. Bende ting' ma gintiere godo bende giikore mano bende wach maduong' kapo nono ni ibiro bed kipodho gi od bura maduong' ma pacho ka. Erokamano Sharon. Gima duong' ni jogi dwa ni waket gi lamo mokwongo. Waket gi lamo, warwak gi, waket gi lamo ka parliament approve gi to waket gi lamo ka wa wish gi well and success. Wawe miwinjo matom gi lamo pile. Nikech gima gidhi handle nyalo make kata nyalo break Kenya. Koro wawe uru chako ni ng'ane chata neno ka en orabora ahinya onyalo kwalo kura. Ng'ane nyadundo wakoni bwana nyo watimo interview ji nyo ng'eny une moyieru une magino lwarnu. Ng'i chunyi maler kendi ikri kendi ng'e Kenya is bigger than individual. Ma kidi timo tim maber makato buk marati wanyawa. I did my best. And I did my teach ma joga ne got time onge.
gin gidhi learn on the job nikech be kamipuonjruok e kaka itimo yiero onge yieri tibeti tichako time pesa be onge pesa bende onge ma gidhi timo go malong'o gidwa timo by elections ka gitieko to gi prepare for presidential election to gi register voters to boundaries ka benone go beno no oseng'adi mago be samoro ok nyal ng'adi koro gin gi tich madwaro nwa chak wacho ne gokinyi sane ni gidhi e bunge piyo piyo gibed approve gichiew ke gininde nikech ginyalo ketho Kenya. Ne waneno kaka diere Kivuitu diere jane pod an gi Tom Gere ne wagore nyogore makadi ne bed ni hono Braila ok nodok chien mong'iyo bigger Kenya is bigger jikawane ko jogore gi kokethre te no duko na dala mbele ok ber so jogi waketela bwana ndo keto elamo wis gi wel rieko mineno maingu mang'eny go ternegi kata kake wacho ni wagajo no koro dhi puonj gi ni giambe ang'e ni gajo gi kama tang'uru nikech election to ji dwaro winning to winning inyalo win either direct or indirect at the end of the day ng'amo mi certificate moland emo win kijaki dhi court ma court of approve kwisha hapo mudo nyasaye manolosi so other paroni we have made a good step jogi tege gi joma tindo gi joma riek I know about 3 of them ang'eyo maber awinjo ko nitie jomoko mane nyinggi ubiro the 6 kai miseo ni Asan koro wa explain ne oganda lumo do giwinji kik gwinji suspicion chik dwaro ni ku bedo short ku apply to kibedo shortlisted tinyalo appeal so jogi auchiel ka ne gin joma no appeal ing'eni shortlisting samo apply ji 1,000 kata 2,000 to ji ng'ama der mano recho molo der kor ka bang'e kosewuok kor kikonto kor madam to ne wawite oko nang'o en gi somo en gi gimoro koro joma nigi courage mo appeal to gikawo nikech luoro be nitie ni kok wakawogi to ginyalo dhi e court so ka ng'ato dhi and I think ni joma no appeal go ma koro nyiso ni ng'ane kara ne ong'eyo gima nodwaro onge pamba perfect onge perfect commissioner nyaka chimo yesor wa commissioners mowuok e polo sani wan na Tom Gere wakedo ge wagide to wapuonjore to wa be confidence just build confidence mondo watim yiero ne why Tom winning we yoko sani kur baba benie winning team kuru gaye kichake baro ko kakine no rengo baro dibeni liko ne nintire kar chingo dibura man no ne togi romo go kabisa ero kona nyaka wanya korongo jwang wingi waduto te bro bedo e od bura maduong' mamalo kapo nono ni jod bura bro bedo ka puodho nyinge mabende koro jatend piny Kenya ne osewalo wawere gima do tingi ne korongo jwang odiochieng' makawuono wingi duto te bro bedo Kamenyo County mano ma Homa Bay kaluwore koda kopo mogik mano mar jaod bura makasipul mosenindo Charles Ong'ondo Were mabendi bro bed ka iko e dalane odiochieng' makawuono kata bed ni ik mare dhi nyime bro bedo ka timore odiochieng' makawuono korom gajwang nitiere weche mathoth mabende pod timore ahinya kaluwore koda achije mabende obila pod mako nikech naneno ka bende obila pod fuero ni mar mondo mi mak kata mana achije mamoko 5 mabende itudo koda tho mano mar Charles Ong'ondo Were walosana kotende kod tho mano mar jaod bura mano makasipul mabende odiochieng' makawuono ibro bed ka itimone kopo mogik odiochieng' manyoro naneno ka ringre mare nosekow e dalane kawuok e kaunti ma Nairobi kana gitiyo koda ndege nomuol kanyo e paw ndeke mano makabunde achiel kachiel nyaka kachiena e dalane recho achaka ne kodi wachaka naga chije mabende imako 5 kuomgi ibro bed ka ichopo e nyim doho odiochieng' makawuono wengine tote bende ibro bedo ka ng'iyo kapo nono ni aroko ibro bed ka ichopo odiochieng' manyoro kinde mageno yuago reyo minoko chopo e doho erokamano mokwongo en kuyo we awach kuyo mara ne jo Kasipul jo Homa Bay County gi jo Luduto kuom wito achiel kuom wayo mane Mheshimiwa Ong'ondo Were othogono ok en gima ber to kata kapok wang'iyo joma noter midhi go e court kawuono to warango yo ma jogi omak godo mokwongo an dagombi okan gi experience moromo e lonya mar arita kwe gik makamago to waseneno in the recent past ka nitiere yore mang'eny ma jo Kenya oselal godo oseneg godo
ing'eyo to pok waneno ka sirikal owuok oko motegno to bring to book the perpetrators kata joma notimo maundugo kata moneko. Omiyo an amor mokwongo ni wang'ni waneno ka sirikal owuok oko mapiyo ahinya mondo wang'e ni joma notimo tim marach ni ne gin jomage, to bende wanyalo ng'eyo kaka oganda ni ang'o manomiyo de gidwar ni mheshimiwa Ong'ondo Were mondo wit ngimane e yo mano owite ngimane ni. Omiyo an mokwongo amor ahinya gi the action taken by the government ni jogi eki nyaka yudi a record time less than a week. Gima ng'enyne to pok otimre Kenya ka, nikech waseneno kata wabunge mamoko machon ma bende nosewito ngimagi e kimo machal kamae through assassination, to ok nwaneno ka joma nonegi noyudi piyo kata koseyudi nyaka sama wuoyo kodi ni nitie moko kaka Were ma pod wakia ni joma nonege ne gin jomage to nonege nang'o. Omiyo en mokwongo en morna ni sirikal okaw okang' mamalo mondo ne niya kwe obetie kendo giwuok oko mar yudo ng'ata madibedie ni was connected with this killing. Omiyo en gima ber, to en kwayo mara bende ni seche ma gik ma kamago timre kata ng'ato kaka Aroko ma is an aspirant within Kasipul, wadwaro ni kwe mondo bedie. Kiko kata miwacho bende onono tawacho ang'o kimo masani manyalo kelo kwe. Ineno ka kata kowuoyo to implicate ng'ato kaka Governor Nyawang'aya gini gi jok madware ni mondo he's behind bars, but onego penjre ni ang'o momiyo of all the aspirants Aroko emimanyo. Ineno ang'o madibedie. I'm happy ni en bende osewuok oko mondo oklia nyinge kaka dhano. En mana kwayo na ni supporters mage mondo be tolerant gi jopiny duto mondo kwe obedie, especially seche ma iko Ong'ondo Were. To en gima lit ahinya ni ng'amonego bed ni kelo jomonego bed ni kelo konye mondo o protect e joma are being implicated in the whole process. To bende kulo kotende koda kwe bende noneno koda mana ka sirikand county ma Homa Bay bende nosegolo nyaka oboke ka bende gikwayo oganda ma bende biro bedo ka yuoro e ik mano mar Ong'ondo Were mar mondo mi oland kwe. Ndugu karwaki e twak ang'eni weche mag arita bende winjo ka DC mano kotende kod kata mana kaka jok achije mosebed ka imako nyaka sani wang'eni kwan achije mosemaki gin 10. Aneno kanyo ka bende pod iseyo kata mana isundo bila mar mondo mi omak derepe, bodyguard kanyakla kod jirande mantiere gwenge mag Kachiene e county mano ma Homa Bay. Ing'eni kaka wan joma timo nonro to pod wanyalo wacho nunu mago pod onge gimoro matin maka pod gin sampling ting'enu ne muricho nikech un kawe polis mondo tim tije to ube udwa guide polis nikech nyinge koro solwa maloma koro polis moko ga moka iwinja koro sache maka wang polis we ng'ato to uweno ichama soya ka gimoro bela ni otimre kaka tho manyoka poyani nikech okine ka ing'eni ka kuri penjo na ber mana gerecho magi jo siasa to sami penjo ma o involve the category of professionalism to wan tie kaka wakawe iwinja nikech wan warango contributory effect to warango the game of possible to warango the action. Koro ing'eni gigi opogore ka jo siasa nene iwinja. Koro ing'eni kirango the whole thing nan chike mane waketo na kikan ng'ato mang'eny otere i court, lakini gisani aka polis pod timo patch up gima need bed gi ng'at ma need bed nong'eyo nitie ng'ama nyalo walo kaka of late siasa ma Kenya jo walo ng'eny ma ng'ato nyalo chung kendo siasa rachi luo kama sami walo migori ng'ato maduong' no tiwe ni ng'ama thuon to ka koro sama ni dwaro thuondi ke jogi ne gin besewa. Some of these people are even older than us. To samane wadwaro gi samane lweny ni tima proper, they were not there. Samane wachomre gumo i Kenya gae, they were not there. To sani kane piny osoyawre tinda ka giger gi chal mach ma ka giwuoyo tiweni piny orumo iwinja. Sani be meke nyalo siemo ng'ato ni kawuono abiro naomo wiyi iwinja. Koro gima osokethonwa to madadwa na wuoyi nikech jodalawa gima osokethonwa en ni wan ok wasorango kaka jomatindo bedo engaged. Bin wang'o ni
kuonde manitie lwenje mang'eny jowa ng'enyie kabisa nikech ok wadich iwinja koro gini monego leadership marwa non an gima osetimore mwalo manyalo wacho. One, I'm glad when the governor toned down. The language was wrong. Iwinja gimoko timore mapok ing'eyo tidwaro jomong'eyo kata jomosomo tiduongo gi tiendi tiwacho ni gini notimore. What are you thinking? Jokabro advice accordingly. Number 2, nitie gimoro kae miwacho no ong'ondo were neno report ni jomoko dwa nege. Fine. What did you do after reporting? Winja. To no report your money. Nobody knows. No go see him. No they. To cannot they. For now, kapoka leadership ma jomanya loso liani kada family ni. Begi so doki police station mano orie. Mano ngondo were ndike the report. Begi nwango which officer was allocated. To officer no note mango. From there, you would know where the lapse no beti. The other thing, and about the bodyguard. Kesani mina no meti magi to koro ginena covering the scene. Manya logo la negative result or a correct result. To gimaduong maji onda ado weyo sani. Kesa muwe mangeny belagi. Nike kanya neno kakanja uweyo. To from where I sit, puri kabedo convinced ni tienga manene dube no go bunde man kacha. The only thing one wango enu bundu tiyo boots ma police on one uniform ma police wacherentie. Omenda bende don wango. But yimipe omenda to kinyal kelo question because until and when ongeno omenda no ngano tima ngo in business. Iwinja an yen gik mi wacha tabali yo kaero. Ingen when it comes to professionalism we put science on the table. Koro gima duong ma police nyene go benu wacho no nyoro. Nyone obeni sama nyogolo that announcement to wacho ngani wanwango with this kind of money. To teach muti yo en ma guma. He cannot make this kind of money. You understand? Koro akinwango no M-Pesa mare wanwango no so trade go pesa for even a period of dwecha uchiel ma okrom silingi 100 guye manwanga. You know, you want to tie up evidence. 2, nyaka nyegi bin wag character ma jogi. To kakoro uniform ma police nyalo tiyo. Kata na boot any item ma police no onwang nigino no tiyo kanyo. And that's why I'm saying one thing. And where there is a lawyer, akiani yeso donji chunye no nge bonde kai. Ngenji ikenya kai MCA donjo ne Mamusara mokongo chamo. Pesa mokongo nwange lo piramia chel wi. En musara mokongo iron. To the first thing modi kongo dware en bonde. Koro dwa geritango bonde. Iwinja to ochako kawo nyaka ntino mai tiendego. Nike gima do kongo go CPD police matindo ndo. Gimege bonde. You understand? Bonde are never monitored. Kenya won. Police they go bonde nyakiot. Gimone go kongo team kidwa nwang this case well. To kongo nwang ni risasadi manomi station me. Nike kopo nga chen police. Then it calls back to our recruitment. And that's why we are saying police koro we keta na dire ngarengi stadium ti wacho funga macho si you ango ti hiero. Kara koro ji onego apply bo kongo rangi even your details. Mondo ji relatives or interfere with employment maji. We have a problem. Koro kibiri wach mar mamuelo kucha gimwanya lo kwayo gesani the matter police also call they will have their day. Koro county government dwaro no konygi to gidwaro na yuwi maybe go check to bedo kacha nyane no kaka loma nyeni postmortem gimoka ngeyo no nyo observe rules mag postmortem because you should have known how onyalo ng'eyo kata ka gine koro nyalo share the information koso the information to expert analyze. You understand? Gima ng'eyo no bunde manongo ng'ano tibro nwang. Nose nwange hudiche manyoro hugai mano marubila Douglas Kanja nocho ni $1 mabende ichich ndino ne godowere nose nwang kendo ichich ni
notimo bende maundu wacho ni Musdolano notimo maundu nyaka e gwenge mag osetimo maundu nyaka e gwenge mag Nairobi kanyakla koda Kiambu. Dong wakaw mana yo matin no ka director mara nyisa ni wakaw mana yo matin waduogo da mathoth ang'eni Nduki nitiere gi wach weda kanyakla kod Recho bunu nitiere gi wach kotende koda mano. On Citizen Duca. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. We're not any smarter than other people to be in the offices that we hold. So I think this accolades, this recognitions, these titles get us in rooms. What do we use that opportunity for? My best money decision is I invest every month. And I like to tell young people, it's not the fun that ends. Trust me, the fun does not end. It's even there for me at this age, and I'm sure in another 20 years, life will still be fun. It's the money. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nekorongo jongo duwo kende okang' mar 2 dakika 38 tok saa 1 mar okinyi. Pod anono tho mano mar Charles Ong'ondowere motelo ne ik mare odiochieng' ma kawuono. Ang'e ne okang' mokwongo waselose e weche mopogore opogore. Musdola mabende noyudi, mabende for Douglas Kanja, Ugai mar obila wacho ni noyudi goda chich mabende iseo koda nek mano mar Charles Ong'ondowere. Wachore ni en pistol mabende osetim godo maundu nyaka e county mano ma Nairobi kanyakla kod county mano mar Kiambu. Wacho ni mano kaluwore koda nonro mano mar Ballistics gi dho ngere. Bende wedin bende rwaki e twak ahinya nyaka luwore koda nonro mabende timo, achije mabende imako. Seyo bende nitiere gi kaka jotelo bende yiero bodyguards maggi e kind mamoko. Erokamano mokwongo adwa wacho ne nyikwa Ramogi ni sasa ma ya siasa morotho to bedo pressure, especially pressure makoro jomoko biro broad-based government onege all this thing. Porojo miwinjo leaders moko wacho Muhammad Bey. Gima gino timo momiyo ketho investigation en oketo pressure kuom serikal to keto pressure kuom police. Koro chuno police to assuage
the public. Result en ya giringo pio pio to gimako ji mondo giwachni watu iko ndani. Ka ji osedhi to ka koro yalo biro tiyudo ni ne gimako too many people. Sani e japara too many makikete kot kato koro kaloyo biro lawyer mabiro chabwa wach to weche te. Anyalo paro kana represent joma ne unego Mugabe beri. Nan mana represent gi. Okay, no anego. Joma wacho no unego Mugabe. I represent. That's the correct language. Ero. And I represent dire moro ne police onegi Uhuru Park. Sirikal no dio mako ya wi pradeg ariyo ni NDPUs gimako te. Magitere kod die nwayalo maka kor biro tiyudo ka gigajo wach. So gini dwaro ni investigations itimo systematically. Koyod suspect, nti suspects mi makitere court, nti suspects mitiyogo kaka joneno. Okiter ji te court. Kan mana chulo to ndokuto na udhi ogo lisasi. Tiyero ne ere ng'amwa dwa tero. Ka to ng'ata chiel biro wacho ne tan mana go lisasi to weda manoti manade ema no chula mane gine to sane kaka giketo koko mino ka wanga gere yak makoro gine koro chuno serikal mako jite mak ja siasa mak macha ka koro wacho gi court to it becomes complicated. Ineno kana na bonde mutigono mi wacho no tigono bonde nyaka bet mondo o succeed the court nyaka tere for testing, scientific testing. Ma kakoro yalo tikelo certificate banyisi nyaka tere for fingerprinting. Fingerprints mag Tom Doku yamanenika. So wawe uru keto pressure mang'eny mang miyo serikal kon utasema mbele. Kuro kidhi mbele kata police no kupenda mato ne mako nango. They have no idea. Mato ne mako nango. Aroko ne tu mako nango. Nyaka ana neno ni nek mar mujumbe. Ka gimako ji mang'eny, gimako prime suspects, the main perpetrators. Ka gimako mang'eny to kata ji adi ang'wen. To jomoko ma peripheral to gitiyogo kaka witnesses. Nona to jogo biro bedo released. Kwa jo siasa ageno ni Madam Rachel ang'eyo ni biro bedo mjumbe. Amen. To kikibed ne kopo ni wach maracho tekno you live long. Amen. To jo mitongi bende biro tongu utaka ano tongo wanga ana wawidi mnagikue gi Yesu ana hapo bera ana jaseme to wan gi mweche miwa Dr. James Wamburanyikar pokwa winye ngamutongu to siepwa makoro neno no dhige kue kendo Nyasaye bed kod to trail mabendo weyo majo mayuak okber omiyo joge musiko magodho ji kaka mheshimiwa wanga Madam Terimos some of this men Nyasaye mungegi kineno kia nyako motegno marie kain kama olal mero poko yodi jaka sani watere kata na motive mar madan wawe uringe ne en serikal en nyalo ng'iyo to yudo ka en gima duong' ma is notice. So Nyasaye oriti joka were oriti nyithinde go aneno ka nyithindo maber gi family Nyasaye oriti gi to maduong' giyud Yesu gi ka ajabu en monyalo tarruok kodgi en be monyalo ng'ado ne gimiluongo ni generational curses joma notong' warem gi ochwirga Nyasaye Yesu ajabu ema nyalo geng'o nyithindo go nona to tek Tibingini pende pod mienja hinya nyaka dware koda jo arita mabende chiwo arita ne mijumbe kata mna jod bura mapacho ka no neno kanyo ka speaker mano marod bura mar National Assembly mano speaker marod bura mar National Assembly no wachayanga ni mar mondo mi jo tingdai bodyguards mago magwa heshimiwa mar mondo mi ochako timnegi nonro makare kiwinjo kata mgi nam Moses Wetangula wacho recho nikech kata mna bende iseo bende bodyguards bago magwere kalure koda nik mare ngentie gima jalonye weche mag telo mag arita owacho to gima wakili be wacho to allow me to differ a little bit ni owacho ni especially nduku wacho ni jomotergi okawgi akawa
mabe whether is concurring ni jogi onego gikaw ji matis. Tiyudo ka seche ma owachnwa ni they did forensic investigations magiyudo ni ng'ani emo magi gini to nitie kaka joma nokwong maka be wuoye wechegi emo mimako jomoko to chalo ka gima wacho ni jotendgi okia gima gitimo. Ineno nduku chalo ka gima wacho ni jogi okong'e gima gitimo to magi jotende matine ni nitiere pogruok e kimo kaka onego gitim kata investigation according to him. So allow me to differ. Ni okayie ni jogi ni makamaka baramach ni oyudi ka iwuotho gi ng'ani in koro bibi. Nikech kata ne nitiere CCTV footage mane ging'iyo ma wacho ni jogi ne ni kae sama kama emo mikelo gi machiegni to nuwacho ang'o to nutimo ang'o kapok ng'ato lal. Nikech ahinya nyabo waseneno kata kosetim gigi to ng'ato seneno like footage kamano to wacho ni dong' macha ne an koro ng'ano ringo. Omiyo gima weda wacho ni onge tiende kelo gi mang'eny. Ka ng'ani oringo molal chuth to ponono ni ente mano neko tibo yude nade kara. Koro miyo seche mokel gi kama my advice probably would be ni seche moket gi kamano kiget gi kamoro achiel ma koro gitimango gikawo pachgi gi align ni koro wadhi wariamb kama to ter gi kuonde mopogre opogre mondo ka ng'idwaro ng'ato to biro gi pache maler ni achopo kaka karecho to gima nanyiso uchien chacha ema pod anuoyo ni ane mano miya siling 800 cha to nachiwo 80,000 down deposit mondo gima kama otimre nadi otimre. To kaduoge penjo mipenjo ni joma rito jotendwa. Ng'enyne ok ang'e ahinya to ng'enyne tiyudo ni gine magiyiero giwegi. Kana nono ka penjo ndata dhi yudo mara kanye kana ng'e nadhi chopo e od bura mabondo. To onyisa ni oyo mama neno ka ji osechako biro ni mama kidonjo to ang'i giera mondo atimi nade abed na riti. Matiende ni ng'ato ka ng'ato yiero ng'ate machunye dwaro andiko ni adwaro ng'ane kata ochiwo nying mondo ne ni ber ne manyalo time nade manyalo rite. To my speaks to one thing and this is now to leadership which is now my area which okwacho ni elony mari koro. Ineno ka seche ma idagi ng'ato kata mana jatiji me ot kakirite emang'o mi udagi kwe kata ng'emi ousi kimo ma dipo ni jok manobet godo usegi. Ni idagi jogi nang'o tirito gi nade mondo gimoro kata kiwacho to bedo mana ni secret e gari kamu wache ni madichiedh ni kowinjo ni jatenda idwa negi tene ng'at mabiro mokwongo nyisi ni anyara wila aneno ka jomoko pango njama moro ewi. Omiyo jotendu onego bed ni gineno ni to joma giwuotho go pile gi to gidak kod ginadi to kichich ni ng'atni to koro ok dwa dhi koda maber kata isewinjo gimoro kine kawuono kata ka jatiji minikot iore tineno kochalo ka gima en nyieki inyise ni koro mama ni ang'iya dhot nikech kato ok wadhi bet mon ariyo. Ineno omiyo kata jowagi chuowagi jotendwa ma especially men kik ubed ni un jotela rie gari achiel ni ng'at mane riti ni koro kinyiso ni bwana adwa twende makoro chiki kitimo kama kineno ka nitie kaka ok uwinjru maber release ng'ano kapok iwito ngimani kimo mongondo wero witeni. To ahinya en ni idak gi ji nang'o mang'o mi ng'ato nobed niya athoni kaka noduor thone baba ma ji te wacho niya oyo duoro yie thone baba to in ma ng'ami kawo ngimani kete lwete tene mousi kimo minene koro mwaneno ni machalo ka gima nikech adiera makende pod kata gi rieko na matin kakirito dhano ane makigoya tiseweya manindo piny tiloko toki tadhi rango kidi mondo agogo toki to mae to joma nigi bunde kae kata kia ka seche mitiyo gi bunde ang'o mamoni wacho ni koro joko loko toki wewa wuondra kata natimang'o aba lawo gi matin kata mana gitienda. Omiyo it speaks to relationship mar jatelo monindo sorry to say gi joma ne rite gi driver mare be kaponi footage ka gin adiera ni onenia ni driver cha bende norado gi jogi kaki wachono jarit ne be norado gi jogi kaka ni wachono ni simu moro bende ogore kodgi matiende ni okirit jomi dago motimre nade maber ema ang'o chiedh ni kar nyarawilo wacho ni weda nitie tich moro koni to ringo weyi Sharon ang'o bira
mondo timre nade mondo oyud kony omiyo en a lesson to our leaders gine kaka gidagi ji ki gibed maluor kaka sani luoro sebete ni winjo kata ka SG maro wacho ni kata an bende koro ngima na nyalo be ni nitie joma pango nadi kidak gi ji motimre nadi maber omiyo gine kaka gidak gi jopiny gine kaka gidak gi joma ritogi kata gi joma giketo niya close allies magi. Bende makile penjo kata mnanduko bende paro ni ber mana ginero mabende Moses Wetangula speaker mar od bura mar National Assembly na wacho mar mondo mi bodyguards mag mijumbegi mar mondo mi otimnegi fresh vetting. To ka mijumbe yiero bodyguard iyiero ne yo machal nade nikech jopiny bende degom kata mana winjo mar ni ka bodyguard iyiero to bodyguard nek bende tiyo gi jatende e yo machal nade. Ing'eyo wawuoyoga from what concepts ing'eyo an gima ji wacho mang'eny yo kang'eyo nikech Kenya noyudo independence chon malich bodyguards gin gik manyo biro nyoro all along ministers ema niritoga there was sanity in the country iwinja Madam Rachel ing'en magi wan waluongo ni collection kata inquiries gik mineno kagi nikech driver some good investigator will ask the driver nyochi receive ga sim on behalf of mheshimiwa to bro yie ikintie communications ma ng'ata ng'ato dwaro we data ne ed mare to go na sime I don't know his intention. Please, why you much when it comes to professionalism, this is totally out of order. We will give you bed narrowed bunya kanwang. Ekibrongene was there the back story. The back story madunka. Koro gimone go alami any investigators ma okete no luwo gini. O manage gini with the gik magen wangogi to gi connect to back story. Gimaduonka any intention. Was it planned? Was it accidental? Iwinja. And that's why iwinjo kwa wacho njo mapodi kaoka. Nyo podo kukao time mar IG. Nikeche gimina no mwa wacho ni niwa ngisi nikeche. Like what Ambrose wacho kaendi. Dingene ne witness on dik gimanogo lo joka and then witness non dik statement. In a language more ko understand. Iwinja to ne police mako gaji to teru ji to nikech ing'e ni TV ni neno ji koro kaka nende warengo nikech ne wane pap na ni nani kae koro imako ji no ndio huyo na vile wanapiga hii mwanaume mang'ama no konyo ji mang'eny ne Lumumba wade nikech Lumumba no so dhi jela alia kano make Lugari koro wacho ni jin bwana kiki ye the identification parade. Nikiki the identification parade ti the bed of fixed. Nike police kadwan mondo fulfill tijigi. Koro kidwa fix weather to wedo chunga mochungye no tingiso witness chan. Number 3. Ina nesi amana lwero kama. Koro ngacha kubiro pinpoint ngano weather. You understand? So this is what we are saying. Sama jiketo pressure mang'eny ting'eni gino nobiro nango Moi no wuoyo Nyeri no dhi pass out gini notimore on Thursday to Friday nen pass out Moi wacho ni Kenya mimi naona inaenda kuwa ungovernable wanasema no election no reforms igo jambo by saa 7 wang'e Moi wuoyo saa 6 gunu to saa 7 wang'e 18 Luos were in Kilimani young people. Omiyo gimina na wawacho ni incident nyotimore and as we are saying an accidental no family ne lose at a younger age kata sama nye family ne dware mano wayie kendo wagoyo mos but gisani kwa dwaro mondo gini odhi maber for future to we mondo tim nonro maber mondo wabende nikech nitie koro criminals wegi mabende are studying into bejoge nyalo yuda kumwomre ni crime will still go on mane no kanondro koro mwomre ko okodi makare ineno ka josiasa dwa donje makoren en death ma ji ong'eyo ng'ane mokose ng'ane motemena no
Mano kata na Homa Bay bro ketho go politics. To kinyo kata mna kaka jopiny bende loso nikech mna ko pogre gi josiasa jopiny bende. Kama jopiny wuone mi winjo ka weda wacho back story. Ngani bende ne nitie jok mane be nokalore go otongo ngane. Sama igok na minwa ka gimoro timi I would not care. I would say mano nyasaye mochuli. So what we are saying gima commissioner gima inspector general wachi wasoma koji pod watimo nonro will come up with the real suspects. To wacho joting ndai tide wacha ngondo. Joting ndai ingena na bedo PA for a longer time marorengo. Gik mo wacho na sijui no bonde yane kaneno to wane mano warengo diere mane this country was at risk. Iwinja menyano wango kago kinyi moi kaga chiema bongo go sim moi di loka to rengo nenda kia na wacha ngoi parliament moi go abongo go na sim no unkanye nke diere no mobile beneti no rengo raila joma tin honorable raila joma tin mane go mobile so ko go simba not within 1 minute awu ga go rengo on the other line kecho one another line majikia awu go rengo on the other line angise njaduenge na bongo manyi kaini bunge kanyo wogi angise ni na openya no atimna angise ndonye mtok mwite oreni adaka chieng no gin wango but ku kinyi sapaga yo negi ni ot iwinja so gima duong ma ji onego rang kai wadwa konyo Kenya is to first of all establish nutho mawere ni uwoki yo mane then wabro ng'eyo whether wasobedo gurog population gin idol gina jomaricho kora kwa nge how to deal with the problem for the future kwani mujumbe ni ngamalicha nya mujumbe ni okena no bendo tiyo in fact wajumbe masani be gina jomar looking for employment nganyigi they are not established people, you understand, they are also looking for employment. Iwinjo okakethi anacha dier wajumbe masani are also part of employment service. They are not like honorable the way the other guys were used to be. So the truth of the matter is, en manane rango gini in the prospect of a good society. Lakini Sharon kapokitiko wayapenja rera nduku ni bendo nyalo yie ni ndalo moi gisani lony mang'eny osebetie. Omiyo ndalo mane ntie ni dhi choko ganda ni unemo nenu siem ng'ane mani neno. Sani okiluogi kata ni siem ng'ama ni neno. Gigi ntie CCTV waneno, jomoko bene ntie mtoka mane chal kama emano kalo kama, iwinjo kataka owacho ni onego ji aweya poliso tim gima gitimo. Mane na diera, to seche moketi ofisi ni ti, onegi bed ni winjo koko mani koko so initi motiji kaking'e, omiyo seche magidoke offices maggi, nduku une offices mag tayo oganda eyo maler. Unenia, upuonjo jogu goeko kako nego gitimo gichiko itgi niya Recho dwani Sharon ema nyaka maki or Sharon be dwaro ni Recho ema nyaka maki omiyo kinyiso joneno wani oyo gik mwatimo gi gin gik mok dhi konyo wa ahinya lony nitie emomiyo jogo yud piyo koken lony ni simo itrail ndalo cha ne dial or dhi chung jomage mano chung kanye mane uneno ochung boot city clock emidhi mak jomane ni e pap kanyo kata sani mondi dhi nyisa jo nonro kaka uni mondi miwa picha mane ni kama ne moi ne nitiere no ekidhi kwanji sani ji mane ni kanyo ready the circulation is all over omiyo yeni lony bende nitie majo ugodo tiyo godo mondo gini otimnadi onon mapiyo mondo wachni oput to rest kendo kata joma undu mamoko mapod chiko itgi ni wadwa ni wecho dhi kanye onego bedni gin joma luor nikech the trail is kama na inya Recho nikech benda ngeni sari ero hao wachegi tieko twak maro nek benu watieke sari kata kamano odiochieng' kawuono wang'eni iko mjumbe mano Charles Ongondo Were e dalane ekinemi ike bende wakili ang'eni ntiere achije mosemaki mago mohewa par to bende ntiere person of interest ka mano Philip Aroko babere japiny wacho niya ntiere achije ntiere person of interest ka to bende ntiere achije abich mabedi brobed ka ichopo e doho odiochieng' makawuono gigeno mari e kinde mabende kori brobed ka iko ng'ondo odiochieng' makawuono debed mani giwachni mogik erokamano ineno pressure miwinji wacho emomiyo giringo nwa ter ng'ani e court murder of that kind of level
investigations pok orumo. Testing pok otim. DNA sampling has not been done. Testing bunde giganga, all those things. But nikech siasa ma koro jomoko chwako. Kuro chuno serikal niya makuru ji oteri court. Awajo ni kimako ji 10. Aloso kaka lawyer, kakuru police okelogi, wabiro rundogi, mine ka ng'ama notimo gimoro wuok dhi. Ema miyo ka ji wacho ni wakinde jomiriambo ang'o nikech koro penji miyud ka in confused. Kae to kata ng'ama otimo makosa dhi. Kamiyale maber ing'iyo tipo ni ng'ano negi, to wadwa kawo ji 4 kata di 5 ema wadwa tweyo. Jang'wen ge nyaka joma ne gitimo owe mobedo ja Saidi. Joma ne gitimo gogo. Kawa neko ge ndoku tikoni weda modwa tweyo. Ndoku ini di kelu Saidi. Kono ndoku mawajo ni yawa. An to weda noluonga mogo na simo. Mokona na dwar ne ng'ane geri Kiambu. Jogo bunde motegno. Iwacho ma to kwacho ichoko ndoku to achoko to gintie gimiluongo ni the right to silence. Kuro waduto te waling. Kuro jo speculators ema chiwo Saidi. Iwinjo wacho. And mano na koni na represent joma ne unego Mugabe weri. As a lawyer in gi material. Lakini ka ng'ato biro ni penje to lwar. Chake penj ng'acho lwar. Chake penj ng'acho lwar. But kaka dhano ti penj ya joga not mumi. Police not makosa manade. Gima nyalo wacho ni kata mne yero bodyguards. Muma wacho ni the heart of man is inclined to evil. Inyalo yero mi yer. To kinyo lokore. Samo lokore oking'eyo. Ng'ama rito ji ultimate iluongo ni Yesu Kristo. Kata mana samwari warusa ng'eyo ne sameri warus muwuotho ma bang'e ji nie divorce court. The heart of man is inclined to yero bodyguards. Wageno ni bodyguards ma wan gogi. Nyasaye odonje chunygi. Kineno karach ni tia. Kineno ko ingi tidhi. Gimon ni bedi duo kati ni bedi andhoga. Ok ber. Kata kamano ok nyal blame mheshimiwa ni no yero the wrong bodyguards, ok nyal yero other leaders. Gini bende samo chopo. Nyasaye madita ng'o ng'ato. Wawe ugo siasa joma kawuono ikeliel kikugo siasa maga tuwe. Kuro police experts in investigation ni neno miyo ka governor wanga kuro expert mangi you are a leader. Be careful. Ero kama na ina Recho geno mariki na mabedi ko mjumbe hongondo wero dicho makauni bedang. Ana ang'eyo ni nitie caliber mag leaders mopogre. To gima wakwayo gi en mana ne giwach weche magero oganda, makelo kwe, ok madhi kelo pogruok. Ne giwacho ni ji odhi kacha mondo yuago ngondo were no wacho gi dhoge ni an chieng' moro katho ka ng'ama nong'e no dhi tho machiegni ni watu wakuje kwa fujo. Lakini watu wasilete siasa na kelele kwa nini yake, kwa matanga yake. Kuro miyo wamiye respect wish ne chabende ni jiodhiadhi ya mang'eny kaka nodwaro, lakini kwe mondo bedi. Lakini wach maduong'e mogik ahinya madagombo wacho ne oganda wa Maluo sana. Gik mwaneno tungni mwatino okwane gima na Homa Bay kende. Ma en mana sampa achiel ni koro jatelo notho. Nyocha kitimo primary mago DM kae ni neno ko to luet ng'ato kanya ndhiwa. Ana wuon ng'ama ne rita bodyguard mara nyu inego bondo wa. Omiyo tulo mag joluo ma kori kao politics kaka ne nduku wacho ni it's a profession. Tonge gima ber mabe gini konyi godo. Ni wacho ni every month ichuli timi mana tokens 500 shillings 1,000 ni kaongi mangato. Nikech you differ on principle. You differ ni support nduku kata ni support weda kata ni support Nyarawila. Koro ni gino lit ni ahinya ni Sharon support Nyarawila. Koro Sharon nyakanegi omiyo gima jotend onego time maduong' ahinya. Nigi kel kwe. Kikwa ket politics en gir tho. Ni koko yiero Nyarawila to koro unu tho athoya. Koko yiera to kara jomoke dwara gi jogi onegi. Oyo waketuru ni oseyieri njatelo ere kaka iriwo ganda. Ere kaka wakelo kwe. Mondo jowa bende oneber telo. Nikech seche ma ugoru matekni onge kaka ubot kelo development kama onge security. Ero kama na inyanduko kwa tigo. Ing'eyo speaker nyo wuoyo. To speak wuoyo as an ordinary person or a lawyer. To speak wuoyo as a professional. Nige gimonego speaker team en go committee mar security.
monego ornu wach to wach ni member na nyocha tho. Dwarure ni Inspector General opim nwa na level ma crime ma this country ochopo kanye. Koro from there ekibro ng'eni classification mar wajumbe miritogi gidwaro VIP training koso nyaka police mana ma nyalo dhi riembore gi jakong'o kor gweng' kucha ke gibe ginie ka iwinja. Kora kibro ng'e ni selection mar joma rito ji akanye. That's why nyochi neno ka Constitution 2010 no biro an idea ni kakirito president kakirito deputy president. Iwinja. Mago areas ma can only go after evaluation and meetings bugitero yuakagi. Waberi leaders ma leaders. Number hiyo ma Recho wacho. Recho, when it an incident nyalo timore, but kokoro biro kamidware responsibility of a professionalism over something, todwaro rules ma govern the process. Kenyans are disciplined. Mananya kwa winjiri. Gini kanya osotimare, governor leader ma county. Nyo wacho jothurgine now, ginto osotimare, agoyo mos. Nambareo, wasuchiwo, report one of the agencies concerned, we are going to make a follow-up. Aboro adresu, bange kajoko golo, their report. Whether bear or a raj, that is now leadership. Iwinja. Koro magi kwa nyalo timo, nikech Kenya niene na marwa. Kikwa mi thuolo ni jomaricho mondo oyombi, kendo wadwa chako ywa, kineno kiwacho ni ngamanoni go uko wakia, ngamanoni go mboya wakia, ngamanoni go JM wakia. Why are we giving jomaricho time to grow bigger? And you see in investigation, when the real person, mawedi winjo kawacho ni kan kech ginione go bed narod kapono as jasiasa moro nchagore go ngondo were ma ene mo plan gino ngeche nene the plana to no bedo go nga jo magma no drone the plan jogo nitie ka no they do ngama no they do the executors jogo nitie ka ngama no dwaro the arm weapon manotigo en mar ngamachielo to no nyiewe kanye. Koro evidence bedo narrowed meanwhile the main culprit. Koro from there ekibro ng'e kata parliament nyalo dhi luongo bura to penjo to ang'o miungo bunde moko ma okwa sanction bwa nyiewo go pesa wa Kenya ka. That is when a credible result will come out. Emane mumio wako wani subiri tubedi. Ero kama na ina. Togeno mari mana ibonyere riprade kauduchi baka buono yiko mjumbe Charles Ngondowere. Mar? Ngeno mari, nikituwa gini jote helo, nitire Homa Bay. To kaso uwe na dwaro ni... To kauti ma Homa Bay bene se lando ni, landa kuye. Adwaro ni gimagitim. Weda bendo weko governor enya. Governor nyale ne nyalo wuoyi mrema no yuak. Macha ngama mama ka yuak nyalo wacho weche moko. To so weyo. She has never talked chakri chiencha. Oso linko wuoyo. Koro gima kwa ene ka wuono o take charge. Nike kita Kaluma gino no and ikirana mina na aka backseat. Ke Kaluma as a lawyer mabendo nyodi atenya ka postmortem. Kaluma mene wuoyo to yuak. Nyen mano gima very dangerous. Kar mondo ng'is jigi moro ma ochung' motegno to ene mo yuako medo gino. Anyalo paro kane gibiri sel gin ka jwang ka jino piny kacha. To gine mage yuak to wato kore ji chiko kamiti to gibege yuak. Koro wato karanga mabro wero ji. Koro ing'en the truth of the matter is ni kawuono bedo ne lith to lith. But governor udhi tone ji down o wachi ne en kaka governor en capable. Kai investigation yokode maber podo nyalo dwaro other experts ero kama na mondo konjo
Homa Bay. Erokamana ahinya semo ng'ado kata kamano agunu erokamana ahinya wakili Ambrose Weda Recho omulo kanyakla kod Tom Nduku kuom biro e twak kiny ma kawuono. Nyakwarom gojwang'a nyasi mano mar iko ng'ondo were wabiro bedo kwaluoni achiel kachiel nyasi ma bende biro bedo kitimo kachien e dalane mantiere gwenge ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Bende kopogore gi mano, odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Nairobi bende chakre saa 4 e kanisa mar All Saints Cathedral bende nitiere ordination mano mar Bishop Francis Omo en consecration. Chancellor Rose nyisa kanyo e kanisa. Gime kende Weda be in tuna wacho ni inja dolo kosi my pastor mara e kanisa. My pastor mane. Reverend Canon Ambrose Otieno Weda. My pastor. My pastor, Reverend Canon himself. Erokamana ahinya wawege kanyo. Wanya korom gajwang' kawuono chieng' tich abich. Bang' ma wantiere gi chenro mano mar ng'e jothumbewa. Chenro mar ng'e jothumbewa kiny ma kawuono. Solomon Atito odayo dho wuod Phoebe. Akaw yo matin. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiochieng'. La bengele. Apenji, mane ting' misebedo kiting' kendi ng'ata chiel kama mokipim na kata.